mana ripodego abende nya an dala nye osiepena moko mane wasomo godo lima to nye gikone gimorga gi chenro ni gineno ga kabisa nye gin yawuoyi mang'eny nyotelnegi kod ruoth iluongo ni Collins Waganda Buto Magota Biero to gi wuod japuonj Ken Osodo wuod Oyawe to gi yawa mamoko to kanyo bende nya kale chira kala e chich dhok kala to nye gikona na koni ni land negi ni county ma Siaya mondo ger negi e cho e chich dhok makala senior wacho wach mangima cho makala chiro makala onge cho chich dhok makala onge cho kendo nye gikona ni kidok to kona ne VOJ ne gin ji adek mondo wachnwa giwacho ni bele kanyo nyocha ok gindik barua makinyiewo jamni to nyaka indiki cha nikech ne gi protest koro giwacho ni sani gidok e ndiko to kata kamano county opargie kamano county opargie wach mangima mokalo kendo ageno ni sirikand county ma Siaya kokalo kuom bad migawo mochung' weche mag trade owinjo wachno bedo gi marach ahinya ka chich dhok onge kod cho ji konyore nade en kama tek ahinya ting'eni wakedo gi tuoche bende koro ka cho onge to bedo marach mano kama onego bed ni koridor nikech jo public health bende en a devolved function bende ni kanyo to kata kamano to nye gikoni gimoro gi chenro kendo gikoni puonjogi kabisa gikoni governor nitie kaka miloga weche mamorogi koro kia ni milo weche tango to gi Nyarawila bende ne gikoni ber negi ga matek ka gineno ka Nyaluo mongirore weche mag siasa to kolo weche to miyo gibedo gi ng'eyo e gigo mathoth kamano joduo wacho ni bedo gi ng'eyo chakruok mar rieko kare Victor mana gi dho senior no kapod kiloko tanga ing'eyo ni nitiere gimomiyo sama watieko chenro timiyowa ni mondo wawach ga wach mari mogik to nitiere wach mancha senior Jay wacho ka juma mokalo kancha ne watieko ma na fwenyo ni kare ncha ne omulo piny kabisa kata doko ni samoro jowa mancha ni e radio ne nyalo bedo ni osewuok nitiere luong mancha no wacho ni to wan kaka onagi onego beni wachako go mbaka ni ere kaka wanyalo bedo gi professional association moro manyalo kelo jo luo mantiere gi lony mopogore Victor ginincha ne odhi malach kendo aparo kwa wuok kaeta kuongo yudo simu mokuongo koya kuom Morino Kal aparo ni wajabedo kode kai seche mokechen mopogore en director mar Okal Care okedo ne ratiro mag nyithindo manyiri weche mag somo to nowacho ni gino kaka Jeyo wacheno to koro Jeyo ng'anya kaka gino chako bedo implemented mapiyo nikech wayudo ka nitie nyithiwa mathoth ma samoro ni gitiegruok ma opogore to kaka ginyalo konyore gi kaka inyalo mak badgi bedo matek koro miya paro ni en idea ma kalore gi juma mangima kuonde mawuothe to gima jok mana ayudo ma lose chenro mar kaka wanene to ne gidok mane gimancha senior Jeyo wachono koro aparo ni senior Jeyo osegolo doke itwa mondo mi jogo mawinjo wang'eni to ere kaka en osekelo wach jaote osekelo wach mondo ng'eni to ere kaka wanyalo bedo koda professional body ma ok otenore gi weche mag siasa ma iteno kia gi luo professionals gi gik mamoko kare ma en body manyalo ng'iyo ni to lony ma wan godo nikech king'iyo kembe madongo pacho kata gi maoko joluo ye motelo negi to jok maran gi kata we kembe gi iro ka thin gi sana ma joluo ere kaka wiye ma wan godo kata donjo ma kembe mag fwambo gi dhi mane bengi gimoro amora jaluo mimi office maduong to gi koti maduong to gi title maduong ere kaka wanyalo keto gigi mondo mi wang'ene ginyalo konyo piny koro aparo ne en mbaka malere kabisa ma no tucho it jowa kamoro amora VOJ watch professional association no en mbaka manyaka wago nikech kok wagoe to wabro yudo kaka oganda higni 5 mabiro wakelore kabisa ma wakene wachom kane nikech pinje molony iyudo ka jogo ma iluongore ni professionals ema samoro bedo piny to tayo oganda wan kaka joluo wasebedo ni wan gi gik mang'eny mwatimo mabeyo to waonge gi duol achiel moko nindo kamora mora ni ene siasa kata nango uchopo sama koro nyaka wang'ire ni kata ka beni wabedo kaka professionals ma wan ga put marwa mwabete mwagoe mbaka to wanyalo chiko oganda luo
makawa wacho ni ooyo gavana makama kama wan higa mabiro sami goyo budget mari to budget ni ketiego e weche thieth nikech county ni kiketo weche thieth to ganda bro bedo kadak gi yot ngima gi bro bedo maber to wakone gavana mar ariyo to wakone ni into gwengi ni weche mag pur nikech chiek kupuro ketie dero moko maka jopiny osepuro to ka gionge chiro to chiemo gi nyalo kanie derone bedo yot mar winjo professionals moloyo ka ng'ata achiel dhir gavana to kone ni wane wadwaro kama to kata mna piny owacho mamalo wako akwani wadwa bedo gi bura gi jatend piny to wakone ni wan kaka yonagi magi e gigo madwa her ni sirikandi ni mondo timono oganda moko gi nigi grube gi mag jolony tiyudo ka kata sama kori yiero ji e boards mag sirikal gi to mago ma jotend gi manie piny owacho dhiye to koni miya uru ng'ato man gi lony e weche pi wamanyo jok madhi bede board mar water services miwa uru ng'ato man gi lony e weche thieth waloso board mar jok matimo kachiel ariyo adek bedo mayot moloni nafas owuok to kuma ng'ani dhiye onge chune no dhi omany jomoko nono nikech e tok dala gi ka onge kuma ji obeti achiel monyalo dhi to koni miya uru ng'ato to kata mna weche somo gi ka un ga association ainano to bedo mayot ka nyithindo timo penj to wakoni e county ka county wadwa kawo nyithinda para manyotimo maber to wapuonjo nyaka university bedo mayot so en mbaka manyaka wago to mana kaka Fredo wacho ni ji mang'eny penjo no okang' ochiegni chakore nitie mbekni mwasegoyo gi jomoko ma bende kana wacho kamano to bende nomanya mokona ni wach no ber wane kaka dwatim ma wan gi geno ni machiegni ni wabro bedie gi bura moro matin makelo jogo mokwongo mwachako godo then kore kwa bro roll out ne ji matng'eny nikech mbaka moro amora nyaka chakre kamoro so en mbaka ma kanyo bedo ni nyawa wache kamano to ji mang'eny mosekona ni gino ber dwano awache dwano atime kenda geno no ganda luo mang'eny bro donje ahinya to jowa ma jolony mane gi experience mathoth ma gin joma dongo bro siro lweto joma tindo mondo gini wadhi godo mbele mondo wabedi ni waloso kanyakla waloso gi dwala achiel kaka oganda erokamano Nyakoromogi mano wach mangima mokalo achiel mar oganda riwruok mar oganda e gund lony moro amora obed jofwambo gi keyo obed midusa obed jochiw thieth e kidienje mopogore opogore jopuonj mag mbalariany jopuonj mag secondary jopuonj mag JSS jopuonj mag primary jolony mopogore opogore actuarial scientists ma wan go lab technicians ji gund lony mopogore opogore Nyakoromo Gajwang' nikech kaka oganda moko time wan ok onego bed ni koro wadong' chien to jaluori ema nong'e ni olak e gund lony moro amora ma wantiere to ok dang' bed gima ber ahinya ka wake ok adwa timo ngero moro ma jodongo ne goyo cha ni ukeka gine mar agak en ing'eni kofuyo to obole abola oyai ok nobed gima ber ahinya ung'eyo ni riwruok bende jaluo nowacho ni e teko miyo jolony ma bende winjowa kinde koro chopo maka wang' jowetewa moko yudo thuolo madonjo e sirikal kaka koro oneno ne to ginyalo gombo ni to board moro nitiere lemo moro kama uneno kumany na ng'at man gi lony manyalo konya rito tijni maber to bedo mayot ahinya mondo wachokre e aput moro to wacho ni Jay Bonyo kochung'nwa kata mana e board mar Communications Authority of Kenya ok rach nikech kanye kama lony nitiere gavana bende e weche mag PBO sama waloso weche mag riwruoge mag oganda to bednwa kanye senwa bigaono bedo gima yot ahinya Nyakoromo Gajwang' mane kaka piny koro dongore e kaka bende wanyalo yawo gwenge makaluo ne piny Kenya mangima weche thoth ka Nyakoromo Gajwang' wado mana achaka wachako kod wach mar puodho jotend migepe ma jatend piny Kenya Dr. William Ruto nyocha ogwelo ji maromo 20 te nyo yudo thuolo kendo mar sero gimomiyo giromore kod migepe ma jatend piny Kenya nogwelogie ahinya to jo Kenya ne temo ng'iyo matut ahinya jok manyocha onge sirikal ma sani koro yudo thuolo mar donjo sirikal ahinya to joma nyo nitie party mar ODM mar sero chung' margi Nyakoromo Gajwang' en chenro mosebedo ka dhi nyime ka odiochieng' manyoro bende mamoko bende noyudo thuolo mar pimo
ni to gin gi nyalo gi lony mane magi nyalo tiyo godo piny owacho. Lony nitiere, somo, weche mag mibadhi gi weche mamoko mathoth. Winje nena kaka mokuom gi nyoda dhogi Nyakwar Mugajwang', mae kaka weche nyobedo. But eventually to see to it that in the new dispensation, if such licenses are to be issued, there must be conditions. That you get a license, but you have got certain terms within which to play. That is one. Two, it is this animal that we call take or pay. These are IPPs which have been given, which have signed PPAs, the power producing agreements, with Kenya Power and Lighting Company. And the agreement is such that whatever they generate, you either take it, or if you don't take it, you still pay for it. So really, that is not sustainable. And they are very, very, very long-term agreements. Some running to as long as 20 years. Again, I will have to engage the Office of the Attorney General on how to deal with this. But eventually, because I'm aware that there is currently a moratorium on the engagement of IPPs following the Presidential Task Force on PPAs that was established here in 2021. Even if that moratorium is lifted eventually, we shall have to ensure that whatever PPAs we get into do not put us in that or in such a situation. Mano jal mogwel ne rito tend migao mar teko kod petrol e pacho ka, jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi, ma bende ne tiyo kendo kaka jagoro mochung'ne weche mag siasa e duond bura mar ODM, ma bende nyose gwe tawo e lemo makamano nikech lemo manyien ma jatend piny Kenya nyopodo ne Nyakwar Mugajwang'. Mano wabili abila Roslyn oyawore kendo machiegni mos kode. Nyasaye ruoth. Ero kamano. Yeni nyaka jowinji ng'e ni nawuok UK. Ero kamano. Awuoro. Ogola Heathrow nyaka JKIA ka. Awuok. To kuma Heathrow. Oyoma Katwenga. Okay, you say. Oyoma Katwenga UK. Mana UK. Jowa. Kine kanisa lal. Oselal. Ana woni wuok Heathrow seche aboro, kiwuok Heathrow nyaka JKIA ka. Onge wach. Awuok ng'eni dala pe nyaka idhi mose jodala ng'eni jodala dhi. Gima ber kabisa. Erokamano Nyamuse na jo winjo kendo joneno magwa. Mose jowinjowa kendo jonenowa kendo agone erokamano ni ruoth oritowa kendo wachopo ewi kamachielo kata wan jok mane wuotho oritowa e yo to gimbe pile kaka gichiwo gin ema gimiyowa mondo gokinyi mondo wabi watwak kodgi to kata sama gimbe ginyisowa ni giwinjowa to aneno na dieri gik ma wawacho nitiere kaka chopo negi to gimbe gipuonjowa mbe. Erokamano ahinya Nyakwar Mugajwang', mane kaka wadogure agura ka ok waketho kinde we mondo wadhi anena kendo kaka jatend migao ma ogwel ne lemo mar rito pesa mar jo Kenya Mheshimiwa John Mbadi CPA manyocha olero weche bura ka omiye thuolo marito migao no ma osebedo kod midhiero mamoko maka kod kacha. Kama kaka John Mbadi ne loso e kinde manego e kogno Nyakwar Mogi. I want to tell Kenyans, please don't panic. Let us stop making Kenyans panic. Mr. Speaker, you have been here with me. In the 10th Parliament, and even some, I think up to 11th Parliament, Finance Bill used to be passed in September. We used to have 3 months into the financial year to pass Finance Bill. The minister then was allowed by law, through revenue collection order, to allow for some taxes, interim taxes to be collected. But the bottom line is the law could be in place in September, on September 30th. So there is no cause of alarm. We have a legal framework which is still obtaining. Yes, the Finance Act of 2023 has been declared unconstitutional, although I don't know whether I'm correct. That has been appealed. If that is correct, that is good. But still, we don't have a lacuna. In fact, Finance Bill is an omnibus amendment bill. We have about 5 or 6
legislations that finance bill usually amends. We have excise duty, we have excise duty, we have import duty, we have value-added tax, we have income tax, we have tax procedures acts, and then we have fees and levies. These are specific legislations. Mr. Speaker, this House, if I'm approved, this House should help me bring these legislations directly touching on these specific statutes. We don't have to have a finance bill. Remember, there was a time, and I'm sure many of us, almost all of us here are old enough, you'll remember, that there was a time when KRA had a very good policy of graduate recruitment into KRA, and they were properly trained. Like even Mago gin moko kuom weche ma ne jotend migepe ma ogwel kata joma ogwel ne lemo mag migepe ne temo lero pono ni omigi thuolo makamano. Weche mag somo bende ok odong' chien kod weche mag mibadhi. Gavana machon ma Mombasa County Ali Hassan Joho ne olero okang' ma en owuon osego e wechegi mag somo. Ung'eyo ni chik mar piny Kenya ka oketo rapim mar kiwango ma ng'ato onego bed ni bedogo ahinya mondo mi ogwele kaka jatend migawo. Ma ok en hango wach ni Nyakwar Mwajong pong'o it oganda jo Kenya. Onyalo paro jatend migawo machon manochung' weche mag tuke Rashid Echesa ma wechegi mag somo ne okelo penj mathoth malo duoko. To kata kamano ne owacho ni kinda gi sinani mano keto ne weche mag somo gi weche mag chan ema nomone go okang' mowinjore weche mag somo. To kata kamano geno gi dwaro mare ne ok onimo gi kanyo. Weche mag mibadhi be ne okowe oko Nyakwar Mwajong e chenro ma kamano ka jatend kata gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya ne okete tago malando mondo pima nena gima nyocha ome e log tich maduong' mar EACC kama kaka weche nyobedo Nyakwar Mwajong magite wagoni mar mondo mi ochak buko no mbaka makawuono mar kaka wanene. I can tell this committee today, and I want many Kenyans to listen to me. Do not ever imagine your hope dies by your previous struggles. We suffered. But what gives me pride is that we could turn that around. I actually turned it around. When I found the slightest opportunity for self-improvement, which I believe is a continual process, I grabbed it. And I'm glad to the laws of the country, laws of the land, there are processes that allows someone to improve and progress in matters of education. So yes, I did not do well in my secondary school. I got a D-, no doubt. But Mr. Speaker, I turned that around. Today, as I sit here, I hold 2 degrees that are before you. Mr. Speaker, I am on my pathway to attain a master's degree from the most prestigious university in the world. And when they came to my house, it was even not about corruption. The first question they asked, what business do you do with Raila Amolo Odinga? I don't do any business with Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga is just my party leader. That is the only relationship I have with him. Secondly, I was asked, do you keep guns in this house? Obviously, why would I be keeping guns in my house? The third question I was asked, that where do you get money that you fund demonstrations? So what has those questions to do with corruption? So as I sit here, Honorable Chairman, nobody has come to take any statement from me. So I don't know what I'm being accused for, because I'm also just seeing it in the papers as you are seeing. Mano Governor machon ma Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya ka temo duoko penjo ewi wach mar mibadhi ma osebedo ka gaje. Senior chenro ni endi oganda jo Kenya osebedo ka luwo e bwoko mar Speaker mar National Assembly Moses Masika Wetangula, kendo koro to ji 20 koro warito mana ng'ata achiel kende mondo bi chenro ma kamano koro ne kagima koro rumo bunge mar piny Kenya dhi bedo gi ting' jariyo bunge mar piny Kenya dhi bedo gi ting' kochakore jumani
mar puodho joge mondo the appointing authority otim gima dong ni appointment. En ang'o madich mane kwanyo ka? Ne gitemo mulo nyalo mar jogi tiyo somo gi weche mag mibadhi, gi weche mane jogi nowacho chien kocha. Gimomiyo waketo jogi ahinya nikech paw siasa manyogi ntiere beto pogore mar Kenya Kwanza. Pok iwacho ni kawuono abiro gi pencil gi raba. Ng'e gimomiyo abiro gi pencil gi raba. Nyiswa nena. Ng'eni kindiko gi pencil tinyalo rucho. Mang'iso ni pachi mani keto mokwongo cha inyalo rucho tichak indiko moro. Gik moko adek manya wuok go. Yes. Mokwongo nya winjo kiwacho ni UDA gi ODM chalre. Filosofia margi chalre. Gin joka ng'ato. Mano mokwongo. Emomiyo ineno ka jo ODM odonjo e sirikal mar Kenya Kwanza. Nikech giwacho ni gik magitimo chalre. Ok adwa dok chien ahinya nikech ndalo siasa nokonwa ni moro chalo odiochieng' to moro chalo tieno. Kato nye gichalre. Mar ariyo, VOJ akia ni kibedo gi pesa maromo nade eka diwe manyo tich. Pesa okromga. Oh. Is a source of evil. Okromga. Jorieko moko nowacho ni pesa okromga. Nikech kana ang'eyo VOJ kit mwandu manyilando ka. To nyo kawa gi buok ni to ka mwandu ni romo bilion 2. Mwandu ni romo milion 400. Mwandu ni romo milion 800. To tich mipiedhe ni to idhi chuli matin ne milion 1. To kara okiland kanyo ni an bende kopuodha tadhi tiyo ne jo Kenya nono. Pesa monego chulane jo Kenya omiya nyithinda 10 moko monda puonj nono. Kata pesa mani idhi chulane omijo puonj mag JSS. Omijo puonj mag JSS e constituency maae. Ineno. Nikech mana kaka moro chan wawacho ni cabinet of billionaires mabe cabinet of millionaires. Koro miya bedo gi to moro ni to en ang'o, en tich ne oganda, en dwaro mari kisiasa ni mondi chop kanyo kosang'o. Mano mar ariyo. Mar adek, mak bende koro en chuny wach, en ni jogi nye mit ndi sami penjo to giduoko. Penjo kama ka CPA badi to nyo mora zaidi. Nyo pimo ndi mokao kanyo moloka taro makoro chalo ka gima nyo puonjo jogo. To iwachoga ni kwa ground vitu ni different. Ni sama koro isechopo ofis mi bet ma ine komcha. Tiyudo ka nitiere ang'owa gik moko matimore ma in bende bagi. Sama nyi dadho jogige nitie adiera makete bende wacho ni an to nitiere penjo moko manyoko penje gi mada bet kanyo to da penjo. Ahinya to ne Mbadi to ne Murkomen to gi Oparanya nikech ministries magikawo gi are very critical ne dongruok mar oganda. To kata bed ni ne giduoko kamano, iyudo ka gik magiwacho gik mabeyonde. To kisechopo ofis, tiyudo ka nitiere gik mamoko mabende ni ofis no mamiyo gik manyiwacho ni I will do, if approved I will commit, if approved I will ensure. Koro kinyal ensure to kinyal approve to kinyal timo gigo. E serikal ka nitie gibilongo ni collective responsibility. Ahinya to kibede jatend migawo. Manitie gik maka cabinet to approve. To in kaka jatend migawo no okinyal dhi against them.
mani tol mabro twe jogi mang'eny. Wacho to ne giwacho maber ndi kendo nye gipimo ndi kaka gidwa dhi tiyo, lakini kichope ofis tiyudo ko ofis kanyo bende nitiere gi meke. Emominya paro ni wuok tich mokalo nwa ko ni John Mbadi en ng'ama wiye ler kabisa kendo ng'e weche mag omenda, lakini kochope ofis to jo IMF ka, jo World Bank kande, jo Presidential Economic Advisory Council kande, nyako ne ni jogi otiyo nadi nono to jogo bro nage mna gi tol. Nikech mage weg ofis, mage jok mani kanyo. David Ndege ne. Opio Wandai kawacho weche no boro negotiate IPPS gi. Kata mno Uhuru Kenyatta noloso task force. Moda dho jogi mokod. In fact task force ng'eny gi nokodhi. Ng'eny gi nokodhi matin ne gioro ng'ato ni representative margi ni gin gi association nitie ng'ama loso negi. Gin faceless. Mago independent power producers. To gisebede Kenya ka higni buora. Duale pod nigi list mari ji 11. Ineno. So gin jok ma kisedonjo ofis kore ke realize ni magi weg ofis mitima ng'o mibeti ene. So gik manye giwacho mit kendo berte. Lakini kwa ground kisedonjo ofis, kisechamo muma makoro mini waziri koro handover wase mi kom. Kore ka ng'eny gi gitima ng'o wuok. Emomiyo an gi pacha vetting ni en mana procedural. En process ma chik oketo ni nyaka tim. Lakini gimokonyo godo malong'o bende onge. Nikech the real work itime ofis. Makata mna in VOJ kane kawi ni dhi bed kanyo. To gigi di wacho nikech di luongowa odi otieno ka kinyi ne pok idhi. Atimo rehearsal. Titimo rehearsal. Tuwakoni ni kopenji ma tidwoko kama. Ko wachni ni ma tidwoko kama. Mage gik ma ji timoga kapok odhi kanyo. Then kisechopo ofis kore ke realize ni kara gik manye wacho ka gin gig textbook. Tich kore kadwa timo ng'owa wachakore ka. So ana kwayo negi hawi maber nikech puodho tidhi puodho gi od bura. Ana kwayo negi hawi maber. Tak paro negi ni giparie jo Kenya sama gini ofisego. Nikech teko magin godo magidhi bet godo ofisno en teko mowuok kuom japiny mano yiero serikal makoro tiyone. Giparie japiny. Nya neno gimoro kiwacho ni apani en president ma Senegal. Ni no wacho ne jo udito mage ni kik uket picha na ofis. Ket pich nyithindu. Masami dwa timo paro moro amora, sami dwa chuoko kie gimoro amora. Tineno pich nyathini tiparo ni bedne gima timoni en gima bro bero ngima nyathina. Tigo gi kanyo. Wach motegno kabisa. Kare gino tigo pencil ma green. Nikech wero pidho yien to jagor ma ya bende. Kanyo tionge. Gornwa pako chon tinde to akia kuma inti. Onge wach mano mbaka machielo. Onyalo chiwo. Rozi sini ya omulo weche moko mangima mokalo ni kwa ground vitu different. Adieri makende ngini kata mana interviews ma watimoge nyakiberi nyakiusri mingisri standards with minimum supervision. Yes. Mana ngima ji nyaka tim. Nikech wane dwaro to penjo moro kanyo ni to en kiwango mar pesa di ma ng'ato kane go konego many tich. Ing'eni nyocha gimoro nche trend ni Alice Wahome nondiko ni I am jobless. Onge tich. I'm looking for a job. To kano chiwo net worth neto ne pesa di milioni to kanyo to no wacho no onge tich. Koro ja Kenya maonge tich maonge kata siling achiel manyalo chiemo cha endo kori kete kategori mane. Mana kama senior wachene nyora keni ka ni winjo gotieno ne wate wawinjo twak mar migosi Rigathi Gachagua. Tachiel kuom gik mano wuok kano wuoyo gi joge. No wacho ni en osechiwo advice ne jatende kako nyalo chiwo advice. To advice go ng'eny gi jatende okotimo ng'owa okoluwo. Koro an kanye machungi taduogo koro kuom jo ODM. Kech
ka jakom nowuoyo mogik kane en Siaya liel, nowacho maber ni jowa odonje sirikal mondo kony sirikal tayo dwachgi, to waonge agreement, manyiso ni onge gima gitimo ang'owa, gindikore. To kane pok jakom owuoyo, to Senator ma Siaya Working Constitution James Orengo nowuoyo, but pod en Working Constitution, mano ok ogol. Nowacho gimoro mowacho ni kata ndalo mar Grand Coalition Government ne nitiere agreement mane Raila Odinga ndiko gi Kibaki, mane ni ministers mag Raila Kibaki nok nyal riembo, to mag Kibaki be Raila nok nyal timo ang'owa, ok nyal riembo. Koro ber ni jo ODM odonjo e sirikal kendo gin gi lony mar sirikal. President, to penjo imiya paro ka Professor Mongeri gi William Ruto nowach ni gi ogwetao, wacho ni appointing authority poko ng'isa. Koro kanye ma koro duoko wa e wach mar ni kani winjo sama joge ne puodho kata CPM badi, iyudo ka vision ma entiere godo ma treasury en vision ma ka en ng'amo mi a free hand to bro loko gik mang'eny. Koro penjo ma wantiere godo kania sama CPA John Mbadi odonjo e treasury, be opero mie free hand mondo deal gi jo mandarins mag treasury, be opero mie free hand mondo deal gi economic advisor mag William Ruto, nikech en sani e principal advisor mar president. Be opero mie free hand mar nyiso jo IMF ni enough is enough, nikech nowacho maber ni jo IMF wane mwaluongo ok gibi kendgi. Manyiso ni sani kodonjo to nego nyis jo IMF ni enough is enough. Jo World Bank be onyalo nyiso gi ni kama koro wachope ni waol kodu. Koro sani it is high time we think inside and turn around. Koro wacho to ber nikech mago te commitment momiyo jo piny. Nikech kana mana KRA kanyo no tuomo kabisa, mo wacho ni you are feeding who feed institution ma onge the present technology monego be nigi turn around kich gik moko to lokre, but ka KRA to gik moko dong the same. Tu dwaro ni mondo gi generate revenue. Mo wacho ni chon ne wa generate 18%, sani waduogo to 14%. Ka wanyalo mana dok 18 no kende, to wanyalo bet kwa raise almost 600 billion. Mama no ben kecho ingo kata euro bond mane watimo nade mane wakao. Lakini koro wacho to ber, iwacho ni kusema na kutenda. Nikech kata mana wach mar gowi ma wan go to gi kama gidhiye, nikech okaw gi nyingi jo Kenya ma egin wan, nyaka ng'iswa ni okaw pesa di titiyo kodgi nade. Gima William owuon kano campaign nowacho ni debt register nen gima nodhi chako. Nyako dhi chako. Sani dweche 20 Omutato sebet ka wachino matindo bedo wer mowero pile ni to debt wa enadi wachulango. Ndalo moko be ka nineno audit reports mag audit ne wacho ni nitie loan mwakao moko donj kata Kenya ka ok chopi to wachulo. Kore mano chako ka wacho ni yani John Mbadi kodonjo kacha cha to mie free hand kene gi do luoi wacho mie thuolo mar tiyo, mie thuolo mar tiyo maonge obadho kata oinga moro mako wacho ni kama e kakitime to onge ng'ama gone simu toke to nyise ni oyo your handbrake mano te kakipare to kato timre ga mopogore nikech sirikal to kidonjo tinyisi ga mano inyisi ni kato koro idonjo gi mari to sirikal duong' moingi and will outlive you. Koro ng'eni kidonjo to nitie kaka sirikal timang'owa tiyo. Machielo ni winjo ka Opiyo Wandayi wuoye wach mar IPPAs minjo ka Senior Buwuoye. Wachi ni ng'eno sebete bunge ka mandalo moko majority leader Duale no wacho mabe ni akelo nu list mar jogi 11 mochak kanyo ni nying moko nitie mane lware bunge kanyo milwaro to nyingo nitie moko makano lwar to kiny gionge kawuono to gintiere to be kitemo luwogi ni to nyinggo jok mage manie e tok nyinggo to ok yudre. Koro embe en kama tek nikech kae odhi gore go ngoke mamoko emomiye tich. Koro nyaka en kotima ng'o oikre ni you fold your sleeves
iwacho ni koro tich ni wabiro konyou nyakwewa mondo watim ang'owa watitijwa. To ka wadok e wach mar mwandu ma jogi ntiere, an kana neno ka interviews gi ne dhi, gima nadwa ni mondo gipenj sana jok manoduoke sirikal. Nikech ka ng'ato nobiro to nyisi ni between 20 months oloso mokadho milion 100. Ok wanya tamre nikech onyabet notiyo tij sirikal, otimo biashara ne. Kati uso buge ni kaka dwaro nyowa buge ne gini, otimo ang'owa. To penjo mwanyalo penjo niya, sama gibeteni uchumi mar Kenya odhi marach ma Gen Zs manokwang'e ni nyalo bet odhi e street mochuno William Ruto mo dissolve cabinet ni. Koro idwa nyisowa niya ni kin ne gidak e Kenya mopogre gi Kenya ma wantiere godo ma gin ngima ginche dhi mbele. To ja Kenya ma kawaida magitiyone to ne hinyore. Nikech kata kawuono ka sani idhi ing'iyo ni waziri chulo pesa diti kao salary moyudo dwe ka dwe tigo gi dweche 20. Basti wache ni okay, wadhi ang'iya ni ka SRC ang'i ni benefits mage yudo. To wacho ni ne gisedhi loka marom kama, osedhi local travels marom kama, kata ofise kantiere entertainment allowance mimiye enadi. Basti dogi ng'iyo gi biashara mowacho go, nikech biashara to hinyere te. Ok inya nyisa ni mar waziri ema tiyo mabeto, mar ya ng'ama chielo to loro. Nikech kata wan isenene media kae, kata sani jowetewa standard ne iriembe tich. Koro magi mana expect ni wajumbe mane timo vetting dino penjo jogi ni wuoge ure lela mondo jo Kenya ng'e ni pesa mumedo ni kata de bed mana ni timo audit sani to onge kwelo moro kata mibadhi moro motimo ang'owa modonjore, mondo mi gigol notion mar ni kidonje sirikal tin billionaire to kitiyo oko tibro bedo ga maskini forever. Kecho ido ka ng'ato we kata tich mar milion 7 to donja ng'owa e sirikal, to within time no bilion 7 ni ose multiply makore en ja bilion 1. Koro ido gi penjrin to kara sirikand ni ene kam iluongo na you're milking an elephant mok tim ang'owa okurum. Machielo kendo gine ni nokelo wach mar somo. Ing'eni pile pile na wacho ga niya wach mar educational qualification ni aparo no ni wagole chikwa. Nikech ni winjo ka Rigathi Gachagua wacho en owuon mbele president mo wacho ni ng'eny ji mani kodwa ka onge kalatesi makata an osekwaya ni mondo abi an gachiel to jowete na nigi mokadho achiel mondo adhi omeda moko ineno. To kata in ka iseyudo nafasi mar dhi e interviews ido ka ng'ato biro gi kalatas makoketo ni tiwacho ni an poka somo to koyawo dhoge mowuoyo tipenjori ni kalatas ni ok represent gama wuoyo godo, manyiso ni waketo emphasis e kalatas. To emphasis mwaketo no ok en commensurate gi somo midwaro, lony midwaro. Koro wich no nikech wan wacho ni degree, koro degree dong idwaro abo mi degree. But koro monda ket degree no e tich to onge. Pingi polo. Koro mano be aparo ni en gima nyaka wadhi going forward wapenjre to wadwaro ang'o. Ka wang'iyo mwawacho ni somo no is not important, wane kaka wanyalo time. Nikech ongete nikech magi ma wawuoye pile. EACC ni neno kogolo list nyocha mar ji manigi fake degree, CEOs kiadi, governors, ministers, ji mang'eny manigi fake degrees. Koro ido gi penjri to koro ng'ama nyathi minyiso no somcha mentorship ne en ng'a. Nikech yudo ka nyithindo dhi e drama festivals giwero Oscar Sudi kaka engineer. To sano to Oscar Sudi nigi kese court. Kata kanche koto wito oko. But wang'e ni nitie case mane ntiere to untu luonge ni engineer. Engineer ni bokoti mang'owa okosomo. Koro aparo ni mago ne gik ma nowuok ahinya kanyo. Mogik taparo ni jogi nokodayo dho especially cabinet secretaries manoduogo. Nikech kata kane giduoge ministries mane gintiere kata kano wilgi ministries moko. To nyaka penjo ne ntie mano penj kata duale gini ni neno ko penje ni to defense ang'o momiyo no wuok Muturi ni winjo kipenj Mutua no penj lakini no gidhi mbele ahinya jogi kano duoko ne ntiere kaka paro ni na gimiluoko gi nikech mondo migoli kamoro ne nyaka bede ni ntiere gimomiyo tim ang'o ogoli to kani tiyo maber
to nitiere kaka bendi di wacho ni anto kama gini kama beteni aparo ni kata king'iyo in a scale of 1 to 10 achwado 9 kanyo koro mano be no kaneno kalony ne nitiere but overall to mana kaka nowacho ni sami di interview kata ino kenende idwa somo misom gimoro amora ma kata ng'at manokia subject ma intiere no kowuok kiny to lony marach to kotieko to koro koduogo koro e office to koro kwa ground things are different. Iro kamano. Gavana, wan e kinde matek ahinya. Senior Jay Bonyo wacho ni ma en mana procedure. En dwaro luwo chik. Mar ni bunge nyaka bed gi migao, jopiny bende nyaka oro petitions magi mar penjo ji mano ogwelgi e migepegi. En ang'o malich mane kwanya mopogore kod weche mag somo, weche mag nyalo mar oganda manyo ogwel? Victor, gima ne kwanyore kacha onge. To kapok abire mae Victor paro ni nikech weche ang'eng samoro wiwa owilo kwa goyo mos ne jogo manyocha owito jogi e masira mar mach manyo otimore to yes kadak ma Kibira kichinyo ni jo wathoth kanyo aneno kata mana story manyo oringo e Ramogi TV odhiambo ino ka jo wathoth family manyo owito wuodgi manyo oyudi e mach ni dhana 4 to gi yom manyo wuok e county ma Nairobi e weche mag mach mosebedo kinde duto aparo ni wagone gi mos makende kendo en gima samoro kwedo thuolo to anyalo biro goye mbaka weche mag memo siko wang'o chiechegi nikech saa Victor ya kwanye mana kama Nyarawila tene godo to bende gi kama namba beach Senior Jay oseyuae godo mokele kaka defender mo wacho ni kanyo ng'iyo maber to nyo neno ka ne onge vetting Victor onge vetting manyo timore kacha jo kanyo go mana mbaka nikech vetting manyocha omiyo cabinet ovunji majo Gen Z owito ngimagi kech nyocha nitiere paro kata ji mang'eny nyocha ne paro ni vetting manyo dhi timore kaluwore ni nitiere remo manyocha ochwer mondo mi jogi moko ne riemb dala to moko bende obi ni neno ka ne onge penjo mochwiny aparo ni wabunge manyo ni kacha nyo kotimo research background research margi ne gitimo tich penjo ma weth miwinjo Nyarawila wacho ne gikelo penjo ma weth ne jogi ang'o miya wacho mai Victor nikech sa achiel kuom jogo manyo dadho gi ne na ngire Professor Kithure Kindiki to Kindiki ni ne ineno ka penjo mani tempenje teko mathoth manyocha nyo bila utiyo godo mar nego dhano ma kwan gi loyo 60 to gi mathoth ma pod inyore sani to ni ng'iyo kaka wajumbe ka bola penjo no mana matek kamano ma bende ok chal gi malich negi to sama wawuoyo nitiere dhano moiki manie bolo gima chielo ma bende ne dira to wajumbe gi bende ginin touch gi ji kech aparo ni moko winjowa taparo ni jok mabeto setemo kata doko ni CSS gi nominis gi ne okoter e log tich margi king'iyo maturity mane Senate to gi kaka senators temo bedo gi debate margi to chalo gima wajumbe mane e National Assembly gi pod okochiew nekech Victor sama wawuoyo onge kata mana penjo achiel manyo biro kuom Kindiki kende e weche mag dhano mawito ngimagi e apaya e masiri mag ndara ma osewuoye kateka Senior Jay obetka Nyarawila obetka NTSA ni e bwogi to kata ka ne ok gipenje bende ne ok ineno ka jatend migao mabiro e weche mag transport birie kanyo mibadhi masama wawueni nitiere jok mobetie Sambaza mobete Sambaza sama wawueni gari kendo giwinjowa to kagi kalo bila to bila ok odich gi ng'iyo ni gini oting'o dhano excess ok ging'iyo ni gari ni be gin insurance sani Victor sama wawueni gichoka choke ndara to gidhi gichoka to gidhi ere yo mane openje godo kang makare ma dhi chungo masirni matieko ngimawa kendo weyo miere gunda magi gin gik mane onego bed ni gitudore gi jopiny to gitimo research makare mondo mi gino dhi okony jatend piny William Ruto mondo mi kik Kenya chak yudre kama nyo oyudore cha kama ne waayeni nikech chalo gima remb nyithindogi ochwer ka yiem nono to kichaki dugi yienge kama Senior Jay kelecha ni to omenda maromo nade ma ng'ato nyalo bedo go mondo moy koro wi noromo
moko nyal manyo tich kendo. To na aduga kwanyo gimoro achiel wach no Victor. Ni dhano wadu e puothi. Joma nigo bende medo. To dhano wadu kata momo wach kama. Dhano wadu e puothi nikech kanye michiemi. Koro japiny ng'eni jatelo mineno no mjumbe no in e puothe. Waziri no okawi kaka puothe nikech mano puodho mopuro. Koro jok manyo nigo omenda mathoth gi Victor, jogi ok bi ni gidwaro omenda. Mano loch gi governor. Gidwani gibi girit mwandu magin godo. Koro ing'eni sama in e power tidwaro tenda moro to in waziri. Kech gin go elini. To nyalo kawo simu moro to goyo to wacho ni mano wene je. Mane gima duogo jogi ka. Jogi ok duog ni jogi dwaro omenda. Jogi duogo kaka ni winjo king'iyo paranya ting'iyo jo tipenjo gi penjo mag mibadhi. Jok mane penjo mag mibadhi ok odwa gedo kuom Kenya neno Pio Wandayi to gi Joanna Mbadi mheshimiwa. To jogo paranya king'iyo nikech kata ka ne pok vetting ne otimore to nyo nitiere weche moko manyogore ni mbetre mar Amerika. Nyocho chiwo siem ni nitiere mawaziri moko mobedo nominated ma ok giwinj ka gin godo kare monego beni timo nade. To giko ni jogi di puodhgi te. Kendo Victor joka ne ok dadogi, joka ne kala kacha mana kaka ng'ato ok diwuoth duk nyaka irwak nanga. Koro macha ne gidhi rwako law od bura. To onge dayo dhok manyo otimore kacha. Malichie mokalo ni ne waparo ni gini nyalo loko ngima jo Kenya. Nikech nitiere gik manyo omiyo ngima nyo tek chien ka. To king'iyo kaka ne ipenjo gi penjo ma bende giduoko kizungu wacho ni so casually ka gigoya goya mbaka be ok chal gi malich negi. Kiduogo kuom Kindiki kae Victor, achiel kuom penjo mana geno ni wajumbe wanyalo penje. Nen penjo mano penje lakini ne ok gikele yo mowinjore. Wach IDs nja wawueka wach national IDs ni joka penjo gi penjo to ginono gimomiyo doho ochungo gimomiyo sani nyaka nyithindo mantiere madonje mbalariany onge gi kipande. For the first time in Kenya dhano thagore ma jok manyocho pande gi olal. Ing'eno pande ni midwaro gimoro amora idhi e bangi idhi e bengi idwa yaw account help gigi omoko. To no penje niya ang'o mamiyo rochruok ni nitiere. Tiwinjo koduogo wacho ni koro mae en okang' mar ariyo ma doho ochungo gini. To Victor e jumbe ariyo mokalo wan e riwruok mege mag civil societies ni winjo ka nwa penjo moro kacha nitiere wach mokel ni ID ni expire bang 10 years. 10 years ID ni orumo. To ne onge mjumbe kata chiel mano penjo wach manyalo paro ka agocho na chiel kuom jodito mag ODM e log tich mar ODM masamoro kanyalo nyinge. Tanyiso jatelo ni goch ne wajumbe uman kacha ni nitiere gima chando jopiny ewi wach ni to bende ne nitiere public participation ewi wach mar ID ko gikiga par to expire. Ma penje ni para ni kuom dayo moro masamoro ti mantiere ko wak kacha man giga pira aboro pira biriyo to nego yuru kada mana pesa mar inua jamii program ni koro ID no expire ni nyiso dayo ni no the county headquarters mondo dhi renew. Renewal ni bende onge guarantee ni obiro bedo free. En alufu achiel kuom dayo ni en pesa makore lach kodwa chako wuok to en ja Kenya. Koro samoro ni winjo ka giwacho ni mano e kaka pinje molony gi pinje moko kiama otenowa timo. To bende bedo ni kaka pinje go time ok oulo ni no dadho jo Kenya anonge kama no penja to kata ka ok openja kata ne gipenjo je to kata ka ne ok gipenjo je samoro ne gipenjo nyarawi anonge kama no penja okay samoro kare in biyo je in mano penji anoka nge ana winjo manen maisha card. Koro malichi moloyo Victor Nyarawila to gi je en ni gini kuome omoke rot because of lack of public participation. No nego bedni giketo jatend migao mar arita ni etago maliet mondo miyo kacha ka en gi duoko kiwachni. Koro mana kwanya achiel manyisi ni tich manyo wajumbe wa otiyo kacha onge kata chiel ne gikawo mana allowances mar sitting allowance kaka pile. Erokamano. Abro duogo kendo nyakwara Mgajwang' wach man mibadhi ni endi kod kaka Lupo Speaker nyocha oloso mano Gladys Boss Sholei
nyocha loso e wach mar barua mane EACC onego beni koro podho godo jok ma bende biro e panel kata e vetting committee mar bunge mar piny Kenya, wach ma osekelo ywaruok e kind office mar ODPP kaachiel kod office mar EACC ni to ng'ama nigi ting' mar podho ng'ato e wi weche mag mibadhi. Unyalo paro gavana ma Kakamega County nolero ma ong'eyo e wi limbe manotimo lok tich mar EACC ma Nairobi kaendi. Kete mana kawa ywe matin nyakwaram Gajwang' waduogo iparo nade e wi chenro mar piedho joma ogwel ne rito lemo mag migepe mopogore e sirkal mar Kenya Kwanza. Beno chopo dwachi kaka ja Kenya koso ne jood burago orem penjo moko ma isebedo kigombo winjo kaka ja Kenya. Kete mana ka. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda ya nalusi yenu. Ntakitali ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikewa. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho to go kot to jibiro te. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Ugandawa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mane Ramogi TV.
tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge kama waluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano kahero joma hero walo. Ano kahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo e Ramogi TV, ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kodiechieng'. Bana kamano Nyakwar Mugajwang' kaka pile ma indien chenro bende miyo japiny thuolo mar oro ote mare kod paro kaka en owuon oneno weche mopogore opogore ma bende wamulo chenro ma kaka wanene. Ote nitie ka Abdalla mar Katita yie ni muma wacho adier pod imiyo mana joma osechamo piny tich, to joma tindo mosomo nitiere awuoro Kenya ni. Odero Agunda Musna J Bonyo nyocha waromo kode gi Fred Soja kod chief kamoro ero kama na enya icha wan kamoro gi bwana moro ni Alex Jawaora ngato penja kani to ang'o momiyo networth ochuno nyaka penjo ten migepe ma ogwel. Felix Ojwaka kani Asat Beach penjo kamano. Machelo kandi bende penjo kani makajuma awinyo malera ahinya kenda mora nyaka kokolo moko kuom weche manitiere kaka wanene kanyo. Ni the vetting fell short of the real vetting. That was merely ambaka mar peers and jomanie class achiel bracket social class. Machelo ka endini, why was Governor Kakamega Machono Wycliffe Oparanya uncomfortable to express himself, especially watch mar limbe manajo EACC not temo. Donge macha nena na miriambo ma odiochieng' alanga. Kendrick Omolo kawo Kisumu Kanyakwar penjo kamano. Machielo wacho ni story mar Governor Machono ma Kakamega e wach mar Vision 2030 diri mar wach en nango. Donge hapa ni Professor Peter Nyang'i Nyong'o en achiel kuom brains behind Vision 2030. Oparanya bende. Okay. Ere kaka Johanna Mbadi biro rakore gi cartels momako mafuanda Ministry mar Finance. Okay. Odhiambo Joseph Kombo mara Lego Agulu viyo je mosna jatelo J Bonyo Roslyn Obara nyaminu to kod governor amor gi twak ma ukelo ne oganda amor ahinya kendo Ramogi TV pekmeli ahinya kendo en tipo man gi lony mar rie ahinya e piny onage. Meduru mana golo doke ito ganda pile ka pile. Victor, ere gimomiyo joma nigi mwandu pod ichako mi pesa kendo? Can they on the same platform wacho ni osara gi allowances midhi migi, they can commit to other courses? One, medo kwan JSS teachers nikech JSS ka ema sirikal omiwa road deal. Nyithiwa itiyogo kaka guinea pigs. Wach malit mokalo. Otherwise, amor gi John Mbadi kaachiel kod Opiyo Wandayi. Gima Opiyo Wandayi no odwa gajorego en wach mar duoko chien wach mar lal mateko sitima. Gini notamo kata joma nie ei Kenya Power kanyo. En rieko mane ma en go ma odhi konyogo? Sola iduoko? Sola nyale. Sola nyale. Ero kamano ahinya. Ote mamoko bende wacho ni amoso ukanyo. Aneno umos ka ne gwenge mag Asumbi Rom ka, ero kamano ahinya.
machielo kaendi oorna moro kaendi marabora kabisa iluonge ni Dominic Oyugi Jakadawa. I wish you would co-work the governor Giroslin could advise William Ruto to avoid sunroof pronouncements after elaborate church services which are private and revert to State House official statements as Gen Zs made him to do so. Omiyo watich matek. Mano be tij wadier. Machaja siasa. Machaja siasa. Kapani kane gidonjo ne giwacho mabe ni siasa en gi deputy ne gibogo siasa. Erokamano ahinya. Dr. Oliver Waindi wacho ni I support the trajectory of professional groups especially from Luo Nyanza asegombo nde. Dr. Waindi nene kamano. Aito mogik obena somoka endi wacho ni maka joma oyawore. Watch mar independent power producers ni it's a thorny issue ma nominee no nego bene yudo background research mare mokwongo one ni to gin jok mage mokwongo to penjna Rose ni donge Duale mano wacho no ni no dhi nyiso joma ne fund Al-Shabaab be no segolo ga gicha mano be pod ni e chimni to ne mano rito migawo mar defense ni e chimni okay joma dongo jopiny wuoyo gin gi weche bora ka weche kind ODP sinigo korido puoth jotelo gi abro chako de senior Jay Bonya. Erokamano VOJ. Apani gima timore wacho Oparanya ne en gima nyiso kaka Kenya ni kamarach. Nikech EACC ne wacho ni gimomiyo giluwo Oparanya ma gin gadiera no Oparanya no bedo gi mibadhi. En ni nitie contractors manomi tender e county ma Kakamega. To contractors gi noduogo mochako miyo Oparanya gi kembe jaode moko pesa. Magi penjo ni to pesa ni miyo Oparanya nade, to pesa ni miyo jaode Oparanya nade, to ni miyo kembe nitudo gi jaode Oparanya nade, to ni moro bende nitie deposit ma kambi manomi tender oketo kinyiewo godo ot moro Karen ka. Mane penjo mane gidwa kuom ng'awa Wycliffe Ambetsa Oparanya. To giwacho no Oparanya no okomiyo giduoko malong'o. Nikech VOJ sama in office to imiya tender to pesa mora gole kambina ma duoko ni to kanyal wacho ni pesa ni nami ni timo nade, to in bendo kinyal wacho ni pesa ni kwaya ni dwa timo nade. Mano nyiso mibadhi. Mane adiera mar wach. Mano nyiso mibadhi maonge kiawa kanyo. Tineno ka ODPP to wacho ni oyo gik mano wacho gi wan ok otimo ang'owa, ok ochomonwa yo maber. Dogu time nonro. To EACC golo maler. To koni tarik pakama nomi ng'ani tender. To chule pesa tarik makama. To bang' ndalo adek to pesa mochule ni ogolie moko to pesa ni oduogo ir ng'awa, ir governor. Wasedak Kenya ka kendo wang'eyo kaka gik moko timore. En ga ni miya so ema EACC wacho ni wan gi records kaka gigi no timore. Emomiyo wan ga diera ni governor machon ma Kakamega no donjore ang'owa e mibadhi. Nikech mna bang'e ka koro jo EACC osemake ma EACC osedetero kwae court ni nitiere account ne moko mondo tim ang'owa ochungi kikodonjre godo e ka ja contractor chande odhi e doho moro Bungoma to dhi to donjo ni na holo governor machon ma Kakamega pesa to dagi duoko na. To EACC wacho ni to ka ng'ani no osewuok office higi dweche turi to kwasechako penjo gi ma bende nyaka wamake e ka kori dhi e court ni ng'ani ne nigi pesa ni to dagi duoko. Donge mano utemo umo kit pesa mano timo ang'owa? So an kipenja en ni lweny mar ODPP to gi mar EACC ni en lweny ma keto Kenya kamarach nikech EACC emonego beni timo investigations to gisewacho maler. Ni neno kata Oparanya ipenjo to koni en poko ndiko ga statement. To
dwe mar aboro actually en higa achiel dwe mar aboro higa mokalo 23rd ne en ka EACC ka modhi mondik statement to mowacho ni ok ondiko statement no ng'ama nowuok mowacho ni ondiko statement ne gin ji ariyo yawuot Siaya James Agri Boborengo senior counsel to gi Paul Tiende Amolo senior counsel magi mane wakinde Ambetsa Oparanya kano tere ka EACC magi wacho gin gi wuon gik mano penje gavana ma bende gik mano penje go mane giwacho go no kawinjo ka gavana wacho ka nino penje no wacho maler nyani no dio mosimbe ya wuote nyithinde mane no make gi jo EACC okonyal kada mana paro ofisa mano biro timo raid e ode ing'eni gima ji kia ni sani piny olony to nitie gik miluongo ni digital footprints picha mna migo ini VOJ kata simbi kanyo kigo picha kawuono to dweche aboro ibrono ka simbi ni koni gimoro ni memory picha ne nigo kama nigo e sama kama nigo bro wacho ni gigi nitie records gi nitie emomiyo nyok en gima ber ko Paranyo bet kacha to wacho ni nodhi omo simbe to wacho ni gik mano penje to wakinde ne then no wacho maber gik mano penje kaluwore ga accounts mage gi pesa mano yude ode kuber giwacho nikech nitie gima gavana no wacho ni ong'ama luoro chik kendo nyaka domo gik yale ni oyude gi ketho ing'eni mano to wacho adier nitiere fair administrative justice ma mano to chik wacho to pile owacho ga niya gini nochako 2013 gi yiero mar Uhuru Kenyatta gi William Ruto mane ndalogo ne diplomats wacho ni choices have consequences omiyo ndalo ka ne wase water down chapter 6 nikech magi joma ne ni cases e ICC to no wach ni nyaka cases tiek matwege e kinyalo tam gi chung kaka president gi deputy president vetting mokwongo mar cabinet secretaries mag Uhuru Kenyatta 2013 dong weche no wuoke to bunge notimo ng'owa no puodhogi makata ndalo mori arrange sirikande mokelo jok moko be penjo ne nitie no puodhgi sirikand William Ruto mancho chako go cabinet mano dissolve kani neno kano nominate achiel kuom jok mano nominate nen Professor Njuguna Ndung'u mane nigi report mobed adopted gi wajumbe e ot mar bunge mar Laiko Regency nentie Delaru nentie Central Bank mane wajumbe mopuodho to mano noket tenge moyudo tich Aisha Jumwa ne nigi kes mar corruption mar CDF ne nigi kes mar ng'at mano neg MCA to no puodhe Linturi Mithika ne nigi cases adima kanitimo ne vetting to wacho ni okonya paro ni didi mosedhi e corridors mag doho en ngima ne revolve e doho to no miye tich koro miyo ka koro wabiro koro wawacho ni maro Paranya gene ni jogi luorore ing'eni onge kaka you can take with one hand to koni to kochopo ng'ama chielo to wacho ni koro we apply nyaka wabed honest and have managi mabobo siko ni national conversation wadwa fight mibadhi koso wadwa kete cosmetic ni deal godo ka en ng'amo kitimang'o okidwan kata ko Paranya ne entiere gi shida ne king'iyo list ni nitie ji mang'eny kama nigi cases mag mibadhi nigi cases mag nyaka mag drug trafficking mani nitiere chon mapod nitiere report kata kidhi e US embassy iyudo ka nitie jok manegi list tiyudo kama gite onge ng'ama timo nade wuoye to ka watieke kes mar Oparanya ni sani oke mokwongo mwaneno ka EACC rakre gi DPP ne waneno kata sirikal mokadho cha en mana ni koro sani to level ma koro ODPP office no chope tiwacho ni koro chope a point of no return nikech cases te manyiche nitiere kata manche sirikand ni oyudo te ogwetho oko nyaka mar rigiji manyocha mancho gwetho oko mogik ne mar Najib Balala makata EACC no wacho ni ne gikia ni keso tim nade owito oko koro paro ni sani
conversation monego jopiny obed godo ni office ODPP ni should we have it? Erokamano. Kanye maparo ni jopiny onego bed ni penjo ni do we need it there? Mia paro kaka jang'ad bura na osiemo prosecution chieng' mane ng'ado wach mar Aroro kod Kimwarer. Utugo kodwa uketho sa mar court. To wan gi buche mang'eny monego bed ni wayalo. Fred. Victor, ing'ene gin weche ma kwawuoye to miyo wa chuny malit. Kaka jok ma ng'iyo ni to Kenya chomo kanye. Mae mamiyo samine no kwawuoye gigi to wawuoye gi a lot of passion. Nikech Victor, gima ne otimore e od bura chakwa dokie kendo. To kani nyalo penj e od bura kacha, mang ipenjo gi ng'at mopogore gi speaker. Ni ng'at mora mora mapok omulo mibadhi. Mondo oting bade. To ng'at mora mora mose bilo mibadhi. Koro oriw wajumbe ka to gi nominis gi. Victor Kombedo odong nono kata mana Sergeant Atam bende okodong. Wuka okote. Kes mar Chiza Maria gi Yesu. Nikech jok mane gojo gi kogno gi gichalre. Ing'eyo ni jo king'iyo paranya gi jogi te gin jok mosebedo wajumbe. To gi mosebedo governors gi bende te. Koro jogi chalre. Mana kaka ni winjo Yesu no ruoth no penjo mamacha ni oyo ng'at malerie ma onge richo mondo wuogi e jok mane okelo kese nyim ruoth. Neno mana ka gichako wuok achiel achiel. Okaw kidi ochi Samaria cha. Mondo okaw kidi mondo oginano. Ogwane go dhako mokelo nyime ni jachode. To gichako wanyore mana kachiel achiel. Konyango paro. Tembo paro chingane mani. Koparo nyal ng'ato. Ka ng'ani paro, to paro ni kata bende nitiere gine. To nyaka padiri ma bende no ochung. Bende paro ni nitie nyathi machal kode Sunday school. Koro dhano wanyore. Kaka dhano di no wanyore e od bura kacha. Emomiyo jeyo chako kawacho ni gima ne ni kacha ne onge. Koro jopiny nyaka ng'e. Mana ni gima duong' ma nyaka ng'e ni bedo ni vetting cha nyo obuogo for lack of a better term. Nyo obuogi kamacha. En ni ponono Gen Z oduogo kendo. Kata ngimo dhi obetie matek. Ma Kenya biro yudore kama no yudore ni. Bang' dweche auchiel, onyalo kawo higa achiel, onyalo kawo higa abich, onyalo kawo higni buora. To onyalo betie matek nikech gima dhi gayo jopiny koro onge. Nikech ging'eyo ni od bura dhi timore mana kaka timorega. Mogik ewi wachni Victor, king'iyo Murkomen, ng'iyo Mbadi, ng'iyo gi jok mamoko nyaka Alfred Mutua, gin jok moseng'iye pigni. Gin pi ma gitugie. Emomiyo ineno Mbadi no ong'eyo. Ma king'iyo wach mane ochwado godo joka to koro idien to ere ng'ama interviewe. Koro gima Jay wacho kacha ni to odonjo e sirikand William Ruto. Mbadi for example, kata jok mawuok e ODM gi. Gidonjo sirikal ni tipenyo gene sirikal ni en sirikal ma most of policies gi gin gik mane ukwedo. Tiwinjo ka koro king'iyo lawe ka koro no otieko. Tin no ka lawe dwa chako dugo maratong. Madwa chalo gi UDA cha. Mae manyisi ng'ene machunga be kochiek ahinya machieng osegoye. Lokore maratong. Koro mae nyisi ni Juma mokalo no wacho kae ni Mbadi kane en Anglican kuom ranyisi kata obed ja SDA. To koro odhi kuom ranyisi ochalo ng'ama dhi e din machielo kata koro odhi e din mar lejo. Koro nyaka odhi yie nag lake. Nyaka nage. Nikech UDA inagie ji. Mano kuom ranyisi. Koro mana kaka iwinjo wacho ni ground Jay wacho ni ground opogore. Victor, jogi kosedonjo kacha, jogi chalre. Ng'at modong' kar kende en mana japiny. To mane mo mi winjo ka wachako kwa wacho nang'o? Dhano wadwe puothi. Erokamano, dhano wadwe puothi Nyakwar Mkajwang'. Wago okang' moro machielo, weche pod thoth ka. Ang'eyo ni Mheshimiwa John Mbadi weche mariti koro ng'eny. Juma mokalo chien bende doho nowito oko chik mar pesa mar 2023 Nyakwar Mkajwang'. Ma en ma gima bende sirikal masani ne geno tiyogo mar neno ni chenro mar sirikal okomoko. Ni mar chenro mar law supplementary budget be osebedo ka dhi nyime kokalo kuom committee mar budget kod appropriations e National Assembly kanyo. Tiende nang'o senior? Ang'e ni weche mag omenda ka ma en pawi ahinya.
tiende nang'o ne ja Kenya bedo ni Court of Appeal nowacho ni chik mar pesa ma 2023 en tok katiba mar Kenya. Ng'isi ni gik ma sirikand ne timo mang'eny gin gik maricho, to gin gik mag agoko, nikech ok gin gik maluwo lai moketi ni nyaka lu. Itime to richo duto mag sirikal ni timore e od bura, nikech od bura manyawo gik maricho aina. Nikech king'iyo Finance Act ma 2023 ni, bende mna kaka ma 2024 ni nwagoye ko Kenya kwa wacho ni gini ok ber, gini rach, gini nitiere gik moko manyore moko chomo laini maber, doge uru chien. To nokonwa ni mupende musipende, nokonwa ni mago jo Azimio matima ang'owa ema ywak, jo Azimio rit sirikandgi. Emomiyo kane ji odhi e court, machiel kuom gi en Senator Mabusia, to kata mana Azimio bende nobedo enjoined e case no. To ne gikwayo doho maber ni ooyo gik ma gini oketo ni gigi ok oluw yor chik. To kane High Court oyie kodgi, to sirikal oringo dhi ang'owa Court of Appeal. To Court of Appeal bende koseneno mowinjo to koni ooyo gini rach, gini ok oluwo chik. Temo miyo kata kanya giringo gidhi e Supreme Court, to Supreme Court okoni gini winjo to winjo, lakini stay orders man udwaro mar mondo Finance Act ni dhi mbele gi tich kapod wawinjo case ni ok wabi miyo. To gini duoka chien gima nyowa wacho juma mokalo ne John Mbadi, nikibed ni ma ofis momiye ni etol madhi dehe, nikech odonjo ofis koonge gi Finance Act 2023, oonge gi Finance Act 2024, otiyo gi ma 2022. Mangiso no osuru mado choki gi 2024 ok bi choki, osuru manye 2023 oyie mondo gi choki, bende koro gidhi timo ang'owa? Ok gidhi choko. Nyiso ni koro gima ne rigi ji wacho ni giyudo ka onge gimoro, Mbadi ma koro nyaka wache ni ka adonjo tayudo ka onge, nikech dhi bedo ne matek. To mar ariyo, king'iyo gini VOJ, kata bedie ni nitiere maricho mane oketo, mane miyo japiny bedo gi pek kabisa. To bedo ni doho bende timo ang'owa ogolene, bende koro nitiere pek moro ma japiny dhi timo ang'owa dhi yudo. Nikech nyalo paro king'iyo gik moko kaka money transfer kowuok e bank, ne giduoko excess duty mare to apani 15%, VAT on fuel, LPG gas, girigo, personal income. Yes. So nitiere makika moke iye madhi hinyo jopiny ka bed notimo ang'owa kaka ogolene. Lakini ng'enyne to en ni nitiere osuru moko mayande choko, manyo hinyo japiny ahinya, manyaka sani kaka koro Supreme Court owacho ni ok migi stay order ne. An kaber to mokwongo ne en VAT mar petrol ni, manoter to 16%. Finance Act 2022 ne en 8%. Koro mane madegi kuongo. To gi income mar ji manyegi koni nitiere bands makoro keti ma ji ne dhi chulo suru mang'encha, macha bende gitimo ang'owa gi implement. To chutho VOJ, gigi dok e mesa mar John Mbadi CPA. Ene makoro nego chak wuoth manyien, man nafas mare kaka principal advisor ne jatend piny e weche mag omenda. Udhi obed gi jatend piny, nikech ang'e ni muma to chamo tich abich saa 3 okinyi John Mbadi bro yudo kosechamo muma. Mana ng'eyo. Mabendero sechung. Mosechung. Mae makoro akone jogwasi ni twang'uru sut. Twang'u sut, unyiew firimbi, unyiew vuvuzela saa 3 wang'e. Chieng' tich abich tarik 9 dwe mar 8 ne. Ai John Mbadi ng'ong'a osechamo muma.
to kosechamo muma to bura mobed godo mokwongo bed gi jatend piny to kende ni plan na mar treasury tadwa ni support ai plan ni nikech konge support mar jatend piny to gigi okobeti mang'owa okobetimo. So Finance Act 2023 onge, Finance Act 2024 onge, nyiso ni serikal nigi bugo manyalo romo bilion 900 ma John Mbadi nyaka many kakitimo ang'owa kaki iyudo mondo tije serikal odhi maber. Victor, ingeni kiyiena kama Jay kele godo no. William Ruto ni matek. Mbadi be ni matek. Tugi gite ikelo gi tamruok winjo wach. Tamruok winjo wach ma jogi ok winj godo wach. E Finance 2023 ni inyalo paro public participation manotim. Ma kaka wabede kaka wanene ne kaka ne wawachi to jomoko no wacho ni mago analyst mag Azimio. Inyalo paro ni almost dana 1,000 gi wigi manochiwo pachgi. To kendo Jay kae no wache kani maromo atamalo chigni 70 gi wiye. No kwede. To William Ruto gi kamalerie. Gagoko. Odhi adhiya makoro gima ne duogo tame kende na gimoro achiel. Ni Raila duogo fwenyo ni onge sirikal matek e nyime. Mano kende kama koro ne gine. Dine ok bed mani to gi jensi mogo ibre. To kama dwa goye godo ne Jay kapodoko or lose that line of thought. Ntiere wach mano oket ka miwacho ni housing levy cha. Ingene housing levy cha ne nitiere e Finance Act 2023 ni. Matieni choko mose chok kate gin choko ma illegal. Makoro ngato nyalo dhi e do mondo wach ni pesa mose chok mani ka okuome kate. Ne gin ma okaw tok chik. Nikech do wacho ni Finance Act ma 2023 no okonego tigo. Kori neno ka serikal jodwanyore gi chuodho to jok mamiyo William Ruto donji e gini pod gin mana jood bura mi winjo walose wi wach gini. Kech dine gi wach ni gini ogika matek. Victor kori yudo ka ng'ama japiny odong' godo. En mana do kende. To serikal maber ok ochuno ni gik moko nyaka dhi chung' manie do. Nikech samoro ne giparo ni do bende gidi bulldoze. Mano en rem mar Justin Baden Muturi, Chief Legal Advisor gie kinde cha. But ingeni kar housing levy ni ingeni chik ne ntiere mane gichako gikele bunge mar Affordable Housing Act. Koro machicha nikech mokwongo cha ne gi amende tax law. Chike mag usuru. Koro mae chik muchung' kar kende. Mate na chik muchung' kende mane wabunge okawo. Nikech kod nowacho ni gini nyaka los chik moro e bunge kanyo. Koro mar Affordable Housing cha odio umogi. But moko mane koro medre e chik mar Finance Act to ohinyogi. Tanto kata kapodi penjo ni gini nen to mar Justin Muturi kaka Attorney General. Tido gi penjri ni mai chik mokwongo, mai finance law mokwongo mar William Ruto e bwo serikal mar Kenya Kwanza. Ka koro mae makoro do kweo oko. Machielo ni eno owuon no reject. Koro ido gi penjri ni nyaka no donjo office tarik dwe mar 9 tarik 13. To koro karose bet kotayo Kenya nade. Ngech ka koro mae finance bill mokwongo madino wacho ni koro mae madino tego godo kong'iyo go mar uhuru mano ka transition cha. Ngech koro sani kwa wuoyo kata kane jogi odhi Supreme Court nok giyudo orders. To ne gidhi appeal. Manyiso ni kama wabete sani chik mwatiyogo en mar Uhuru Kenyatta. To CPM Mbadi no wacho maber mwacho ni there is no lacuna in law. Manyiso ni onge gap. E chik. Tan pile sebet ka wacho kanya bet ni ano kalony kokil. But wacho ga pile ni ang'o momiyo iga ka iga nyaka obed gi Finance Act. Ka onge fuok. Ang'o momiyo wabedo go iga ka iga nikech iga ka iga no kitime timedo to sani ni winjo kata ka control of budget wacho ni watimo gimiluongo ni budgeted corruption. Kadi ne bed ni wadonga gi chikwa mar omenda no to wang'iyo ni to pesa mwakelo en marom nade. Okapa ni dikoro kaka serikal wantiere kama wantiere. Tema ni winjo ka CPA wacho ni okochuno ni nyaka waduok finance bill cha. To wanyalo ng'iyo sections mane beo maja Kenya ne onge godo gi shida.
To mae duoko wae wach ma osebet kowacho ni sirikand ni kata William Ruto noyie ni shida gi maduong' en communication. Tudruok margi ok osebedo kaber. Agogo ni mbele moingo kaka giwuoyo gi japiny. Nikech kadine ginyiso japiny ni kama koro wagwenyre kae en achiel ariyo adek. Kara waket magi tenge mondo modong' moko muonge godo gi wachni kara wane kaka wakadho kapod wawuoye moko gi. Ineno. But ineno ka gini ne giwacho ni pass in whole. Kaka eno te kaka eno 69 clauses. Korido 69 gite owito oko. Nikech nowacho ne MPs mag Kenya Kwanza ni abro deal kodu kadipo ni idhi ataro ge dwaro na kaka president. Koro mago dine giweyo oko aya. Kendo mano duoko wa leadership mar Kenya Kwanza, mar bunge. Wasebet ko wacho gini pile. Nito William Ruto mana kaka sani no dissolve cabinet ne. Onego be go back mondo ng'i ni to joma oketo mondo chungne bunge kae. Be gitiyo tich ma onego giti nikech kata finance committee no ni neno ka chairman owuon nodhi mowacho maber ni wan waketo osuru mar mkate nikech mkate kela ng'owa diabetes. To kane ji odogo wacho mani ushuru moko kwadwa to onyiso ge ni koido ka Kenya pek to dhi uru Uganda. Koro mae ng'amonego be ni ema lombo japiny. Nyiso japiny ni oyo gini to kaka sirikal watime kamae mondo wane kaka wageng'o fuok matima ng'owa ma wantiere go. John Mbadi nowacho ni oneno ka treasury kachacha nitie floor 14 makanyen media center. Mowacho ni media center no koro dhi bedo operational osebedo ga kaen dormant. Waparo penje mano kaka no omiyo commitment japiny. Ni mano ema koro biro bedo ofise maduong' moingo ofise mobete no. Mapile obro bet ko tudre gi japiny konyiso japiny ni achiel ariyo adek ematimo to kama fuok nitiere kama teko nitiere be onego nyis japiny ni en kama nikech kama entiere sani gimoko wachono ni IMF bego odi gi toke kochecha nyiso ge ni ya finance bill to kata kan chugolo okwadeo wadwa pesa wa nikech ne nitie advisory mane gimiyo sirikal magi nyiso sirikal ni kudhi mbele gi gik mutimogi to ja Kenya dhi ndara. Mano otimore. Koro magi gik manyaka en be oriwre mondo wachni kata kadhi timo mate kaka chik nitiere. To be onyanyiso sirikal ni we don't need to have a finance bill iga ka iga. Wangi ni kuonde mage ma wanyalo ng'iyo mwanyalo yudo omenda mokwa kelo nikech sasa ma finance bill ni obiro nitiere acrimony ji die street ang'o matimre koro nyalo medo pesa no moko kelo finance bill iga ka iga. To gima chielo Victor mabende nitiere gima nyara wacho ka manyo John Mbadi wacho kar communication kan muwiyo kuom media center mantiere 14th floor to nitiere gima important manyo media kanyo wacho ni tudruok masani ok nyal dhi mbele gi ok ginyal dhi nyime ahinya gi the traditional ways ma communication machalo manine no ipako godo Daniel Arap Moi Torotich gi mainstream media kende to no wacho ni odhi embrace tudruok masani machalo kaka yore mag Twitter mag space kuonde manine no jok matindo tudoreka mak mana ni gima nitie machielo Victor masiri kende gi ahinya sirikal mar William Ruto ni gi take for granted to wawacho ga pile e kaka wanene ka watch mar public participation jopinyo kofuo budget e katiba masani kaka chakore onego beni en budget nikech masani dwe mar 9 ni mbako se chakore tiyudo ka seche moko ken mana wach mar communication kende wach mar agoko miwinjo wacho kaini koso kao pach jopiny nikech Victor ingeni kalao nyara wilani en ralum kaka kore en ralum ni to kata bia were mana oko kucho no rachar kata bia communicate no rachar machalo nade to gima rach mano mokwongo ing'iyo ka finance bill 2013 makoro kuome mokerot 2023 ni sectors 10 no golo pachgi kibiro jo sector mar ohala kibiro KEPSA no chiwo pachgi jofwambo no chiwo pachgi sector gite nyaka content creators mamae kama nine no muti nini no chakore godo to ne ok winjigi koro gima Mbadi nyaka kuong ng'e ni kopogore gi communication nikech ok nyal wuondo bende jopiny nikech kano biro kuom wuondo jopiny kani wacho to William ne dhoge riek kendo koidho wigari ka wuoyo to piny lich mak mana ni komi thuolo matin
kisewacho to jopiny yie bang' jumbe ariyo iwinjo ka nikech lack of communication to gi lack of ket gik moko e ler kijende masane gi to gi piny kaka ji nitie dhano fuono gik moko kata kapok ikelo ema kiny ng'ato dhi manye gimoro kare marach mopandie iye kacha to kosegole oko to ketho gini te. Ora adier mantie ni gimoro amora mitimo mondo mi gikony William Ruto ni nyaka kawo pach jopiny to ok mane county ok mane sirikal mamalo nyaka county level bende. Koro sirikal nyaka wuoth gi jopiny ma jopiny winjo ka gini no chak kodgi iwinja koro en wuoth madhi wang' achiel ma ok chal ni idwa ni mondo mi gilos chike ne jopiny to jopiny loso chike kata chik mar omenda ne gin giwegi ma pachgi okawi mano kende ma okony ema dhi konyo to koko timo kamano to mana kaka Nyarawilo wache ni mae madhi bedo gima kizungu wacho na poisoned chalice. Otek kabisa. Koro wadhi tiyo gi Finance Act mar 2022 mar transition period e kind President Uhuru Kenyatta gi President masani William Ruto. En kama tek ahinya koro mga jwang' wan gi geno ni CPA winjo kendo weche gi te ni e mesa ni. Kar tudruok e lony manyasani. Wachna ne Luke Awich. Samuel Owero. Niwa geno ni CPA dhi donjo e TikTok. Nyaka gikete. Nyaka giket CPA TikTok. 14th floor no margi wang'eyo. Luke Awich kod Samuel Owero. Wuod Kolwa Kisumu East winjo wach. Jokano winjo wach jokano ariyo. Achiel Ogai to achiel nyawadgi. Mago jochumbo. Nyaka ginyis nyang' maber. Maber mokalo. Mopogore kod mano nyakoro mga jwang' ung'eyo ni welo mar jo ODM okelo fuok kendo duond bura mar ODM e bunge kaachiel kod e telo mar party owuon. Lendo manyocho gol kod juma mokalo chien yango ni Junet Mohamed mjumbe ma Suna East manyo rito kaka jago poro elo kweth manok nyo mithuolo mar bedo jatend kweth manok e bunge mar piny Kenya kao karo Migosi Opiyo Wandayi. Jarura ma Suba North Millie Odhiambo ema koro bro mako lemo kaka jago poro elo minority e National Assembly kanyo. Wach ma bende Wiper iwak ni nonego mege ni berni ODM osaringo kocha do bedo margi. Wenje na kaka weche no bedo e witelo mar ODM nyakoro mga jwang'. The party will be proposing to the Azimio PG, that's a parliamentary group of Azimio, that the Honorable Junet Mohamed take up the role of minority leader vacated by the Honorable Opiyo Wandayi, that the Honorable Millie Odhiambo take up the role of minority whip, that the Honorable Caleb Amisi take up the role of chair of PSC, left vacant by Honorable Mbadi, and the Honorable Oundo to take up the seat of vice chair of PIC. That ODM remains committed to the idea of a national conversation to discuss the emerging issues that precipitated the ongoing crisis in the country. We reiterate that there is no agreement of any nature between ODM and Kenya Kwanza. Governor achako bana kodi kanyo. Telo manyien mar ODM ang'eyo ni nitiere gima ne waluongo ni intense lobbying. Kuom jokanyo mopogore manie bunge mar piny Kenya kata kamano ose. Junet Mohamed leader of minority. Kanyo gome kichako gijai to kawe kanyo. Aparo ni Victor. Ma en gima nyowa expect. Nikech mana kaka iwacho ni jochumbu nie diere ka. To kaka jochumbu bede diere kae party nigi wegi. Party nigi wegi. Inyalo paro ka samane jatend piny William Ruto ne keto koke chik mar manchaneta duol madhi chuogo IEBC. To ka ne gichung' KICC kacha tinyalo paro joma ne oriedo tok jakom machano tieko weche. Koro king'iyo jogo gi sura mantiere kanyo to thoth gi nyose yuto. Koro joma nyodong ka enen mana Junet to gi mamoko. King'iyo Paranya ne ni kacha, Jo ne ni kacha, oyuto kosoko yuto. Jogo te nose yuto. Koro gini kibire to mokwongo e house leadership ka nyojo keto ODM kama tek. To mae emomiyo ODM nyocha no kwongo telo ka giwacho ni gionge gi agreement magi sign gi Kenya Kwanza. Nikech kanyocha ne gi sign to koro Kalonzo nyo dhi wacho ni kombe makoro dongi onego koro ODM kwanre kaka chama mantiere sirikal. To nyo jogi riek nikech
jo ODM jwani gi cham koni to koni be cham. Mane ng'ama riek. Yes. Koro ODM riek nekech mana kaka iwinjo wasewacho ni dhano wadwe puothi. To ng'eni jopiny gi bende puothi. Koro gidwani gi cham ka sirikal to koni be gichamo. To king'iyo Kalonzo Musyoka kocha kiyuak ni jo ODM jo chamo sirikal to kendo ka gichak giduogo e leadership e house ka bende gichak gichamo. Mak mana ni king'iyo kaka gisebedo ka giloso to chal gi gima ne wawacho ka e bang' yiero mokalo ni azi ginene Kalonzo Musyoka gi Wiper gi party mamoko gi gini osekalo gi kendo koro gine ma gitimo nene liel moseiki makoro gigo mambaka giwago gini to gini no gini ODM osechamo mogik Victor kabire kara leadership mar ODM nikech ng'eyo ni gap koro dong to king'iyo tineno ka Wanga Governor Gladys Wanga ogolo joma be gone oporo Simba Arati bende ogolo joma gone oporo koni kichaki ng'iyo ni Abdulswamar bende wuok kocha king'iyo tibiro yudo ni jonyo wuok coast ma jo coast biro kech ODM nyaka tim balancing jo Mombasa neno ni ng'at mano wuok kocha ne en jo modhi koro komno ne margi gibiro dwaro mondo mi ng'ato dong kanyo king'iyo kom mar chairman ma bende Joanna Mbadi koro wuokie jo Homa Bay gi jo South Nyanza bende neno ni kanyo oromo kodgi gine monego gikaw e gwenge ma Kisika e bende Simba Arati manyo en jalop jakom bende koro neno ni en ema enie machiegni to dhi koni makpana ni gima koro miyo gino bedo ne matek ne Simba Arati en ni treasurer mar ODM mosebedo kuom thuolo maloyo higa 10 en Bosire to Bosire ka biro ka jogi temo balancing to dhi bedo matek ne either nyaka Bosire we treasury mar ODM ne dhi bedo matek mondo mi jakom obed ka to treasury bende wuok ka kwano ma jakom goyo ka kapok awene jowete gane kech sa en kwano mane en kwano motemo ng'iyo ni to ere ng'at ma ka jakom wuok odhi oko kocha to weyo party to party nyalo bedo lwedo maber ma ng'ato ok nyal ringo godo gi chumbu ka ng'ato dhi loko gi party nikech ng'iyo ni nyaka ging'i party loyalty ni to ere ng'at ma samoro pod ok osebedo ka jomiel gi jo Kenya Kwanza ka nyocha wuon party poko chako ka nyocha wuon party poko chako miel gi nyako ma Kenya Kwanza ni ere ng'at ma samoro nyalo wuok e yore kende nikech ng'e party be ng'ato nyalo lal ni godo waseneno party maber waseneno party ma samoro ng'ato wuok ODM nigi sigana no ODM nigi sigana no tiking'iyo ya ODM nigi sigana ng'ato nyalo ringo kare no osedhi utudre kote chiemo gi joka gielo party koro mae mibiro ng'iyo ne to kar loyalty ka chalo nade koro kae mibiro kawe Gladys Wanga tipedhi e mesa nikane weche tek okawacho ni en mago to koro weg party mang'iyo nikane weche tek ting'iyo to bende lemo mar ng'ama miyo bende ka ekwano ni be koro dhi gore ni ponono samoro thuolo moro nyalo wuokie e lemo mar ng'ama miyo to king'iyo Wanga kaka osebedo ka wuotho gi weg party king'iyo kata kaka kwano na ogore taparo ni chalo gima dwa kete matin ogo kang moro awiye kete in a better position kaluwore gi tudruok mare gi jakom malo to bende kata gi jok mokiyo gi party ma samoro nyalo go mbaka winji e rumbi mar gik manie party gi to gima duong' ni udhoudi kuonde mane giko wuokie ka bende gibiro dwaro mondo mi party odwok ne gi lwetgi iro kamana enya winje ne kaka wakeini moko bende nyo loso kapok amiyo Jay Bonyo kachiel kod Roslyn Obala thuolo wakeini moko e county ma Migori kod Homa Bay nyo loso kage wacho ni wang'ni en kinde mar manyo ng'ama miyo manyalo chopo party mar ODM winje nena nyakwar moge wakwayo ni deputy party leader monde menwa Mama Gladys Wanga ang'o momiyo wacho ni mondo mi Mama Gladys Wanga Mama Gladys Wanga mokwongo osenyiso ji no nyalo bedo jatelo to banyalo wacho ni Luo Nyanza mangima kata Western region ene mama molaro nafas mar governor moyudo omiwa chance mondo wan bende wanyis leadership marwa kaka mine e bedo deputy party leader ma osenyisgi Honorable Wanga ma currently en jakom mar party Homa Bay County. Tino se agi chama mabo. Atino se kelo demokrasi Homa Bay County. Jokome nyaka jokome mag MCS mano oyier mamine. Oyier nikech Atieno gi jakom. Omiyo jakom ne wakwayi gi muolo. Ni yienwa mondo miye mama. Teko mar wakeini
Mopogore kod mano, kweth moro machielo mag jo kanyo mag ODM e kaunti mag Kisii bende wacho ni gin arati ema koro githo godo. Winja nena nyakwar Mongajong kaka jo ODM moko ma kaunti mag Kisii wacho kata jotend Gusii wacho ni gin githo gi simbarati. As staunch ODM supporters from Kisii County, we understand that there are positions to be filled in the party. In no uncertain terms and no double meaning, indefinities and unclearness, we are not open to more than one interpretation. We demand that Kisii County be considered for the vacant party positions, more specifically, office of the deputy party leader in ODM. To this end, we hereby front the name of... Weche mag siasa gi jo siasa. Mane mit siasa. Machunga mit koso. Mane mit siasa. Oh, mane mit siasa. Siasa ma mit. Siasa ma mit. Okay. Siasa wacho ga pile ni competing interest. Onge ngama nya chiwo kawuono ni donje siasa. Ni wacho ni an adwa tiyo ne jopiny. I mokwongo. Mane siasa. Siasa is power play. Jopiny kikwa wuondre ni ntiere ja siasa mabiro koso nindo ni ene moero japiny malo en wuon. Waduoki chien matin. Junet Mohamed, ne en gima nigeno. Did you expect ni ene mano nyalo bedo minority leader? Ingene pile wasebet kwa wachoga kata senior wachoga kata Fred wachoga ni parties ma wan go Kenya ka. Individual ownership. Ok gin ideologies. Sama I feel position ang'iyo party loyalty. The late Kajwang' nowacho loyalty, passion mar party. Koro nyaka ing'e ni ng'ama keto leadership e lwete no. En ng'ama can even take a bullet for you. Ok ng'ama koro kosechopo kacha to entertain gik moko mbele gi chien. Koro baba be sama ng'iyo ki feel positions go to ng'iyo ni to ng'ama nigi ma interest at heart mokwongo. Okay. Koro kanye ma ing'iyo tido gi ng'iyo ni to ng'at mane mobro ng'iyo. Aya king'iyo sani e ODM, jok madhi ranking members. Gin jedi ma sani ODM ntiere godo ma wuok Luo Nyanza. Koro ichako gi mano then ing'iyo ni kane ntiere positions mabedo fail, to mane line mane gititi mang'owa gidhi tiyo godo. Koro mana paro ni mane ging'iyo mokwongo. Mar ariyo wasebet kwa wacho be ni king'iyo Azimio, bringing mar Azimio kamora chiel kwanza sani makoro gine kama tek ahinya nikech ODM ok nya wuotho kende. Nyaka ging'i kaka gibro kelo parties moko gi unless giwache ni kawuono wan koro wa divorce e Azimio ka wawuok. Koro nyaka be ging'i ni andiyo sirikal to gintie tiel achiel, oko be gintiere tiel achiel, to ginyalo bet ka gikelo jogi nade mondo giretain. Koro yudo ka magi gik ma anto naonge burano, but I'm sure ni magi gik ma kane gintiere bura ka giwuoyo to ging'iyo ni to ka wamiyo ng'ama chielo nikech mbele ka to weche dhi bedo mang'eny nikech sani ODM ni kama tek kabisa. King'iyo article 108 mar katiba wacho party leadership, majority party, minority party. Kiwuok e UDA, chama manigi the highest number in ODM. The moment ma ODM osign agreement gi UDA, gi cross, gi donjo e sirikal. Kore minjo kagocho ni wan waonge agreement gi sirikal. Wan wadong' ang'owa e opposition. Manyiso ni opposition kabe nyaka giriteno bed strong, to jogi modok kocha to nyaka resign e chama koro dhiorwa kang'owa nanga maratong'. Kanye makoro gintiere. Kori bro ido kata sani e chama, kata ka gidhi feel leadership. Ingeni sani kiwacho ni jakom bro di AUC. Ingeni at the end of the day ngufu ne ni e chama. Kech mano chama ne. Omiyo kata ng'ama obro keto kanyo ni donjo kuonde mano keto go. Nyaka bede ni jok ma bro make sure ni flag mar ODM odhi mbele kata entie kato onge. Koro gino kubingi ni ni koro an kama antiere anasechopo level mar governor. An kama antiere asesa bunge terms adek. Asesa bunge terms ariyo. Mae gima setimone chama. Bro bedo gi loyalty to wuon chama. Loyalty. In iteno iwinjo marom nade. Kanye kama ibro feel go chama. Koro kata japiny to bro bet kawuon nikech pressure no to nitie. Kata ansani kadwaro kom rarieda nyaka man jok madhi wacho ni
mokwongo an ng'ama miyo, mar ariyo unqualified, mar adek nyaka donje chama. Koro nitiere gik ma Medina mang'eny ne rariedo. Kimia mar jachak. Ero kawana ya. Siria. Ochaka chama cha. Siria tulo in mari. Vio je. Irwako helmet. Ang'eni ka kuthe ng'eny. Sisa mane Jakom chako pati wuonu ne ni kanye. Embe no chak mare. Vio je. ODM ka ka gimoro timore tikoni weg party. Weg party. Weg party gin ga jomage. Members. Weg party ogin members. Minge kamano. Ane mange kamano. So jara vilo wacho gimoro ma important. Ni wuon party. Nyakibedi loyal to wuon party. Wuon party mar ODM ni ana. Migosi Raila Odinga. Bas. Wan wagom nambaka. Ultimately, Raila Amolo Odinga emabro bet piny gi kalam tokoni deputy party leader Ame Abdul Swamad tamiyo Kechginareyo Emmanuel Wangwe. To wacho ni chairman kata pani Odiso ni osetiyo maber ni party badi nyo ami Homa Bay Odiso chairman ma party. Koro Odiso rwako kondareyo maro mabe gi joma mamene. Nieni kiseidho malo to mapiny giweyo. Okay. To ruma. Nena. Osepange. So Raila Amolo Odinga, party leader, former Prime Minister of the Republic of Kenya. Engineer. Amolo Koko. Emma bro amua. Ng'ama bro kao kombegi. Mbeki magore gi to gore agoya. But ultimately mane democracy. Nikech ene mung'eyo ni party mar ODM ni jomage kumobeti oneno party ni te. Ene mung'eyo ni kakao Fred, takao VOJ, takao Nyarawila taketo ka. Ang'egi gine magibrotiyo nang'o ne party. Nikech nyalo paro chien kacha ODM notemo bedo gi demokrasi. Ni giweji o campaign. To donge ni winjo ni jok moko mane campaign opponents emane miyo pes campaign mondo giyud chambu ang'o office ODM ka. Yes. Exactly. So okonyal weyo risk ainano mondo bedie kendo. Okonyal weyo risk ainano mondo bedie kendo. Emomiyo ultimately ene mobro bet piny to gi pache maler to koni party ni. Nikech obendo ng'e ne obro dhi AUC. Odwa we party ni elwet jok manyalo tero party mbele. To an ka ni penja abed ni ma party na. To nitie gik moko ariyo. Madang'eyo. ODM osebedie higni 19. Ng'eny ji manie ODM ka egi osejonya. Hik gi ng'eny. Joma members ma ODM. Gik mane gidwaro bende giseyudo. Da manyo jogo manyalo manyo na kweth mang'eny mar jo Gen Z gi mondo join ang'owa party. Nikech mondo party ni obed party mamilele nyaka oyudie joma tindo madonje ang'owa party. So amanyo jogo makochungo loso to nyithindo gi can identify the future margi kod ng'ano. To gikoni Fred ni wacho gigo mwawinjo. Ka Fred ni ODM to kara we watim ang'owa we wadonje ODM. Nikech koken kamano to ODM bro bede higni 10 mabiro to jokanyo jony, jokanyo bende koro ol gi mag piny nikech Kenya to tek. Makata gimoro amora matimre party kanyo ok gijali. Party ni ani akanyo gi nyinge. Lakini gima party oting'o malong'o to tim ang'owa onge. So mane gima monego wang'i marao. Mar ariyo en 2032. Nikech 2027 kato oserumo dira makende. Mare oserumo. Gisedonje black gi joka. Gisedonje black gi joka ma joko tim ang'owa. Joko sekaogi onyumogi e igi 2027 gin kanyakla. We have not signed no mano na miwachonu. Mok wach no chai mani adieri. Bas. So
nyaka yud ng'ato mang'iyo 2032 mang'iyo ni to the place of the party 2032 en ang'o. Remember, ODM does not have a strong chance to chungo ng'ato as a presidential candidate 2027 kaka gik moko dhine. That is the truth of the matter. Nyocha iwacho ni Karaila owuok to Paranya nosekoni en bro chung president, Joho bende nosekoni bro chung president, sani gin kanye waziri Kenya Kwanza. Ng'awa modong madichung president ODM ka Karaila kochung onge. Emomiyo ng'ano jogo magidwa keto information gi manyien mar party leadership ni nyaka gibedie jok mabro bedo critical to 2032 either mabro miyo gi the presidency or deputy presidency. Mage jok made giwe chama lwete. Abed ni chama ni mara. Lakini nikech chama ok mara, chama nigi wuonogo. But advice to yeni chi. Chama mabro amua deputy party leader, obro amua chairman, obro amua secretary political affairs, obro amua ni party leader toke en nga. En wuon. Mbaka magona gina ina mbaka. Mbaka bero. Okay. Pinye gero gi mbaka. Kamano. Koso jomoko dibe ni tiyo gi thuolo magen go matimo ipi nikech press conferences ng'eny gi kweth mopogore opogore. Mano democracy. Okay. Kata wan na sani kai kwa waramo ni wadwa kwayo wuon party. Mondo minwa wuodo engwe ni. Kom. Wakwaya ka. Wakwaya kwa watu akodi jakom. Wuodo engwe no setiyo mateka penye Kenya ka. Koro kaka miya chairman mar party. Bende wakawo giero kamano be kaka Jay wacho ga gik moko to timore winjo ni Fred chairman mokawo kare nyang wach mogi iparo ni saurumo wach mari mogi kodo yengwe ero kamano moro nikech kamano kaka Jay onge ga formula moro mar wacho gimoro to mana kaka en aparo ni Victor wabedo gi weche mabeyo kendo wapuonjo piny to gima mora mogik en ni jotendwa winjo jotendwa winjo nikech wachiwo advice pile ka yo manono nikech mano to bende momiyo wantiere kaka jofwambo. Koro aparo ni Victor mogik en ni nyithindo ni dala, nyithindo nyoloro skul kendo koro nyithindo duogo dala. Wang'eyo ni gik mang'eny timore kinde ma olore skul kama watem mondo mi kaka wanyalo miyo nyithindo lwasi makare mondo mi kik nyithindo ka yaw sikul to kinde ma kamagi ka nyithindo dok sikul tido ka nyithindo ntiere mana akia kaka nyalo luongo gi jok ma nyithindo matindo mainya nyithindo manyiri ema gigombo kinde duto ne ka nyithindo dok sikul to nyithindo dok kochwanyore. Aparo ni ng'at ma samoro nyalo neno ka nyithi sikul gi oneno ka ema chando wang'e to kata mana jaudi nyalo twang'o ne law sikul korwako to nyalo chalo gi nyathi sikul. Mondo mi warit nyithindo nikech kwang'iyo report mawuok higa ka higa kwan nyithindo ma samoro gamo remo kaluwo e counties wa to bedo malo kinde duto to kata mana nyithindo ma yawuoyi bende nyalo ritore nikech nyithindo ng'awo Victor. Nitie nyithindo ma samoro biro winjo ka nyathi e sikul ochako remb apiko notime odhi e thum samoro gotieno kaka lipode mancha waneno ka. To mogik waket nyithindo gi machiegni ahinya nyithindo manyiri nikech chien ka waseno ka kwan nyithindo makawo ngimagi kata madere nyithindo manyiri en report mawuok juma ka juma. Samoro mbinu mane watiyo godo chon mar loso gi nyithindo gi kik wamigi stress mathoth ahinya. Wanyalo ng'eyo tere kaka wanyalo lalore gi kodgi ka pod ok gik okang' ma nyathi manyako samoro nyalo kawo ngimane owuon. Kawo kamano to agone jowete ga gitim mangima mar kaka wanene. Ero kamano kuom Nyasaye miwa thuolo mondo mi watwagi. Ero kamano nya senior. Ero kamano VJ an gi ote. Serikali ogajore. Nitie jo Sangwenya, nitie jo Mahati, nitie jo Mibadhi, nitie jo tich, nitie weg tich, nitie chike, nitie chok chike, nitie lith chike. Serikali oting'o nyaka joma unapanga wanapangua nikech confusion e maber negi. Mano ote mar COS Charles Udhiambo. Kona mosu keno mor chenro. Mani matiego. Ero kamano. Nyarawira. Jamba aparo na tieko mana gima Fredo wacho mar nyithindo mani dala. Ing'eni sani makoro janyuol yudo nafasi mabe ng'iyo nyithinde interact go. Apa ni sani nikech kaka ngima tek yudo ka jonyuol onge sama bet gi nyathi makata penjo ni to skul gi ni chal nade. Gi take their time mondo giwinje to nyathi sama ni e skul cha pek mane ma intiere godo kata rem mane ma intiere godo minyalo konye. Kik gibed absentee parents. Kech mane mwaneno mang'eny to katieko ten kuom jopiny ni ginyis wajumbe gi
wigni kiketo report mar CSS mane opuodh gi committee mar appointment, ng'ato ka ng'ato kete e duonde, obede Hansard, machieng' moro history ni pargi ni na wacho kama ka jenzi nosetimo ang'o, nosebire ndara maruto dissolve government. Mane kaka chieng' moro kiduogo tibedo held accountable. Kikibed ni inoko ni nirito ni approval notim, duondi no nyalo loko gik mang'eny. Erokamano. Awinjo wach ni sirikal ogajore. En gi kweth mag ji mopogore opogore. Ok ang'e ni Sangwenja to gin jomage, joma pango gi joma tenga gin jomage nyakoranga nyuon. Ti gi wi mane chal mar weche okinyi ma kawuono e chenro ma kaka wanene nyaka juma nyien kendo riti ma kawuono e loyo jogo picha mekwa director marwa producer marwa Ken Muga kamoro moro ma intiere. Erokamano maduong' mokalo. To maduong' moloyo in jawinjo kendo janeno mikawo thuolo mar kinde ka kinde mar bedo piny tiwinjo chenro ma kaka wanene. Dawa her madhi nyime to kata kamano gimoro amora nigi sane. Oriti ma kawuono ng'wono ma Nyasaye obed kodi kawuono nyaka kinde mabiro nyime. Oriti ma kawuono nyinge en Otieno Maka Juma. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi kik bai. Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipokatuweka Mungu kimboni ya jicho lake. Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza *860*417#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach Dendo Numbija Taya Nyakwer Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek sa 3 otieno mane Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien
Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Tiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono. Wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo mi lere nyinge. Chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'oa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung' godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro ng'iso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Oyawre nyakura mojo kino machino matire karkae chenro mara mbako romo chako sani ayanga bang' yudo kanyo chenro mara kaka wanene e Radio Ramogi kachiel koda ka Ramogi TV mano okel kanyo kod Victor Chino maka juma to sani nyakura mojo jwang' adana kel mbaka ka watemo rango kendo watema ne nono ni piny Kenya dhi bedo ka ochomo kama chal nade tok ng'eto mano chiw mano juma mokalo kotenore kod weche gi duto mag rango ni chik omenda mane matiyo kata matayo pinywa mar Kenya nyaka sani mano tok do golo ng'eto mare ni oken kata paro mar chik mar omenda en chik omenda mar higa mar 2023 mano no kata kokelo gik mathoth ahinya osuru mano medre keto piny Kenya kama chal nade bang' kosewach ni nen ataro mar chik kata kano osebedo ka otiyo kamano mondo magi ochop kare nyakora moga jwang' ok antiere ka kenda to nyiga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokyo nyaka sango tantie ka kod wel ariyo an gi okil kamaloka mang' konyowa fuona ne tiend weche gi duto kaka gintiere to in bende turi kod achiel kachiel nyaka giko mar chenro kwa bende wadhi tudore achiel kachiel kod CPA Evans Ogutu ka intiere county ma Migori to sani e studio ka antiere kae kod okil kamaloka Charles Midenga. Charles Midenga oyawre kendo machiegni. Erokamano Cleophas oyawre ahinya. Oyawre warango ka kendo penjo mwapenjo ka sani
piny Kenya sani wadhi tiyo gi chik omenda mane ka mar 2022 parono ne owit oko 2023 do osewacho ni en ataro mar chik mabang'e ni en weche mosebedo do kuom kinde moko ma koro gwaro nyaka sani. Erokamano Cleophas, gi dho ngere waluongo ni seche mabilo gi bill mar finance bill ma ng'iyo kaka inyalo chok weche mag omenda. Gin gi dho ngere waluongo ni gina proposals ma amend the existing legislations. Gin proposal mawacho ni ka nitiere chik ni osuru onego bed ni atamalo kama, to mondo watere gi malo wanyalo timo nang'o mondo dhi malo. Koro seche moketo oko ok owacho ni koro onge chik. Nitiere chik to manie mana chik mano onego bed ni bedo amended cha ema pod dhi nyime. Koro king'iyo kaka sani finance bill ma 2024 pod wachne oket tenge. Then mar 2023 mane jodhi do kendo modhi nyaka Court of Appeal mowacho ni it is unconstitutional. Tiende ni koro chik mwatiyo godo sani ok wanyawacho ni watiyo gi finance 2022. No. Bills gi te ne gitemo timo ni gi amend chike manitiere. Anyalo miyi example achiel. Nitie gimiluongo ni capital gain tax. Capital gain tax ni chon ne en ga atamalo 5. Tiende ni kani uso lopi to sirkal kawo atamalo 5 mar osuru. To gino nosebedo aming'a ma Uhuru kano biro telo kano tere malo to atamalo 15. For that long. Koro penjo en ni to ang'o momiyo sirkal osebedo ka medo osuru higa ka higa. Machielo kendo osebedo gi VAT. VAT chon ne en ga 14. Uhuru nokelo 16. Ruto notero 18. Koro tiende ni wawuono ni ne en 14 to proposal wacho ni tero 18 to tamore. Tiende ni wadok mane 14 cha. Ema pod dhi nyime. Kaka sani capital gain tax wadok mana 15. Housing levy to pod dhi nyime nikech sirkal nodhi ochuogo pend chik miluongo ni Affordable Housing Levy Act makoro owuoke e finance bill. Kesa mokwongo sirkal ne do tiyo gi choko osuru mar Affordable Housing Levy katiyo gi finance bill. To ne giparo rieko moro ni koro gichuoga bill miluongo ni mayore makende ma Affording Housing Levy Act masani en ana pend chik en chik mopogore gimoro amora ma en odhi nyime. Koro mane kuma wantiere. Koro onge gimonyalo the only pogruok en kumoro achiel. Nikech seche midwaro ng'iyo kaka inyalo finance budget ting'iyo weche mag waluongo gik moko ariyo. Wan gi appropriation to gi budget. Koro seche midwaro ng'iyo kaka ida finance that bill to wan gi appropriation miwacho ni an gi $3 million to $3 million ni ada poge migao ka migao morom. Then ifwenyo ni $1 million ni nikech wawuone ni finance bill not the pay. Teni kori dong mana gi $2 million. Idhi timo gimiluongo ni supplementary appropriation. Mano sani. To nikech mar finance bill ma 2023 cha mano was nen financial year mokalo cha. Koro machielo ni mano no koro nikech financial year mokalo no okonya bedo gi appropriation a supplementary budget mar that year. Mo bedo go sani en mana mar the current financial year. Yeah. Mana kama entiere sani bende nikech gigi duto ne gin mag neno ni ochoko osuru e yo machal nade. Wakili ka ineno ka thuolo ma sirkal ntiere godo kokalo migawo mar omenda mondo mi gidhi nyime kod choko mar osuru. Gima sirkal wacho kokalo migawo no mano mar omenda en ni do mar appeal loso gimoro ma jabedo ni en obadho kata mbui moro mantiere maonge ler kaka dibed ka ichoko osuru e kinde gi duto. Iwacho ni mano nyalo bedo ni duoko chien weche gi mag sirkal thuolo mar choko osuru. Oketo choko mar osuru kama chal nade bang' ka osekete kanyo osuru to ichoko kata ka notelo ne paro mar chik ma koro ne chik mar omenda Finance Act 2023 pod nentiere motelo ne kanyo ne pod ichoko osuru. E kinde mantie sani ne gimede. Pod odhi medo kochoko koso dhi chung' e yo machal. Osuru kidhi choke to ok dhi choke gi proposals manoketi kes koro osewit oko. Idhi choke gi gimatimo iso jopiny ni king'iyo gimoluongo ni our tax regime. Tiende ni chike maloso weche mag osuru te gin chike modhuro. Wan gi Income Tax Act. Wan gi Capital Gain Tax, wan gi VAT, wan gi chike modhuro kes osuru nitie pogruok gi pogruok.
Koro finance bill ka biro ga to wacho ni chike go tererete achiel kuomgi ilidho ni to section mani monyalo medo section mani in those bills kes waonge gi chik achiel miluongo ni mar osuru miluongo ni mar tax gin mopogore koro osuru ichulo mopogore koro mano dhi nyime. Mar ariyo kineno gima ne doho mar apil wacho doho mar apil wacho ni seche ma itimo gimiluongo ni idayo dho jopiny public participation joka ne oko seche moko iyudo ka oluongi timpenji ni iyie gi chikni kata ok iyiego to kisechiwo ywak mari kata ng'ur mari to gichako keto gima nyien mane ok giketo e weche mag public participation koro mano yudo ni it is unconstitutional. Machielo do wacho ni in terms of gimiluongo ni refund kes mae ma aparo ni oganda jo Kenya do winjo maber ahinya kamano. Doho mar apil nowacho ni refund onge to ne gichiwo reasons ariyo. Reason mokwongo en ni jok miluongo ni petitioners jok manochwalo ng'urgi e doho mamalo kanodhi e court mofile gimiluongo ni petition nitiere gimoluongo ni prayers kidhi e court. Prayers en ywak mari idwa ni court otim ni ang'o. Koro e high court nok gichiwo ywak gi one of the prayers no giketo for refund. Koro doho mar apil wacho ni it is one of ni en irregular ni dwaro chiwo ywak ma fresh kata manyien mar refund e doho mar apil to high court this thing was never litigated. Tiene ni ne onge ywak kata prayer mar refund e original petition e high court. Koro doho tamore. Reason mar ariyo momiyo doho notamore en ni wan gi gimiluongo gi dho ngere ni presumption of constitutionality of an act of parliament. Tiende ni doho wacho ni kapok chik obedo declared unconstitutional nyaka sama obedo assented to mochako tiyo mobedo unconstitutional gi court tiende ni iwacho ni chikno nyalo mana tiyo. Koro gik ma chikno notimo kapod ji ne dhi e doho gimoluongo ni presumption of constitutionality of an act of parliament ne dhi nyime. Koro kunyalo wacho ni chik mane wa declare unconstitutional ni koro ndalo mane pod wadhi e doho chande ni kaka notiyo no omenda manochoko ndalogo ni koro oduokne ji kodo notamore e weche ariyo. To mano kaluwore kod nikech ka iwacho weche mag housing levy mano kaluwore kod choko kata osuru mosebedo kanyo ka osebedo kanyo king'ado jogo matiyo wacho ni mae ne odong' nikech bedo ni nitiere machalo Affordable Housing Act mar 2024 kanyo nokete kama chal nade. No abiro kanyo because the doctrine of presumption of constitutionality of an act of parliament nitiere gimoluongo ni contradiction mabe akia na aonge kesno bara akia ka ukinde mano yalo kesno dhitemo nikech the same doho mar apil wacho ni the act was void null and void ab initio. Ab initio tiene ni kaka nochakore cha ab initio en Latin phrase kaka nochakore cha en unconstitutional. Koro penjruok maduong' ni kiwacho ni it is null and void ab initio tieni kaka no lose tichaki wacho ni seche manotiyo no nitie that presumption ni no ber. Koro kwa kanyo wa penjo ni wach mar housing levy kamano do wacho ni sirkal no dhi mochuogo chik miluongo ni Affordable Housing Levy Act mopogore gi the finance bill 2023. Koro tiene ni Affordable Housing Levy Tax ochung' kar kende en odhi nyime nikech ochung' kar kende. Koro en ok obiro affected gi judgment mar doho mar apil. Erokamano ahinya. Ang' aduogo penjo mathoth mapontiere kar kanyo koro mojang ka ni penjo kanyo ni omenda ni koro kosewachne na taro mar chik paro mar chik mar omenda ni kama entiere kara nen chik koro nosechak ti kode oketowa kama chal nade indikonwa kae achiel kachiel SMS en ariyo adek auchiel nono onge omenda miduoko ni mar housing levy pod entiere kar kende ni mar en chik kien mana kaka entiere ni. Adani na winj pach jalo nyoche mag uchumi mabende wantiere kodo ture kodwa kowuok e county ma Migori anene mana batha koni to olosa picha ne maber ni mar malo kocha en piny koni odhi bedo ka ok wayude yo makare ko selose maber. CPA Evans Ogutu
oyawre kendo machiegni Ramogi TV. Okinyi ma kawuono watu waka wechegi ka wapenjo ni en chik omenda mane ma itiyo godo sani ka montiere ka bang' dono mar apil ne wito oko. Iwacho ni en te mana kaka entie kacha paro chik mar omenda ma higa mar 2023 en ataro mar chik ni kaweyo machal nade to wadhi bedo ka watiyo gi chik omenda mane to geno gin mage mantie. Erokamano ahinya Cleo mos ahinya kuom deko en gik molos gi lwet dhano gi. Amoso nyekwa jokanyanam kuonde duto ma giwinjowae. Weche mwada twake kawuono mag chik mar omenda mane dogo piny. Ing'eni chik mar omenda kane dogo piny mar Court of Appeal nitiere effects nikech iwachoga ni ushuru mar japiny ok inyal choko ka ok nitiere chik ma tayi kako onego ichok ushuru no. Ka sani nineno ka chik mar omenda mane idhi mbele ne en chik mar omenda mar 2024-2025 mane president oko piny nowacho ni oduoke e bunge to bunge pok okadhe kata bunge pok make the last resolution as per the legislation madwarorega e od bura manyiso ni jo bunge nyaka bed ni goye piny by majority rule koko odhi wacho ni en chik makoro ok dhi tiyo. To gima ne diera ni kane chik mar omenda nogo piny gima da penjo kil kanyo nikech wan kaka wa understand weche mag finance chik mar omenda kogo piny to ere kaka appropriation bill kalo nikech appropriation bill o balance gik moko ariyo. O balance ni mae kama dhi yude pesa to mae kaka pesa ni dhi tiyo. Koro kisego chik mar omenda piny to appropriation bill in itself ere mechanism midhi raise go pesa nikech gima no ningi raise go pesa ni noseduok piny e bunge. Koro an kanye mano ka understand kaka ne ker mar Kenya odhi osign appropriation bill mobedo act to chik mar omenda to timore nade ogo piny. Ento pesa gi nodhi yudo kanye nikech appropriation en balancing. Adhi yudo pesa kama adhi tiyo kode kama. Mar ariyo Cleo kane Court of Appeal oduoko chik mar omenda ma 2023-2024 piny nogo piny nowacho ni gino norach kaka nochake manyiso ni the principle of public participation nokotim maber, yani en gima nobedo conceived marach maonge kama nonyalo bedo go maber. Iwinjo? Koro manyiso ni chike manopuodho nikech ineno kaka housing levy ni en kanotere court to court nowacho ni mondo mi sirikal orationalize mondo mi otimre nade mondo mi yani otime yo maber mondo mi chike nikech kiparo chik mar housing levy ni nosego e piny gi bunge manomiye gi thuolo mar mondo mi gitim correction mare. To kane ng'iyo chik mar omenda 2023-2024 e iye kanyo ne nitiere kaka ne giketo issues mag housing levy mane gidhi ng'ado kacha. Ne nitiere kaka ne giketo issues mag VAT. The doctrine of constitutional issue of an act of parliament, I agree, ni mane kako onego bedi, lakini nitiere koro tieng' diriyo mado okolero maber, mana ng'iyo ni ng'eni ng'ato kidhi e court gima rach ga gi court, ni gimikwayo court cha ma court miyi. Ma kata ka nitie gimoro marach ma court ne neno to nikech nokikwaye, to court ok nyal timore nade, ok nyal gole oko. Nikech king'iye matut, kano wach ni chik mar omenda ni rach from the beginning, to kelo VAT from 8% to 16%. Tiwacho ni nokitamo sirikal mar tiyo gi chikni, to be norach from the beginning. Manyiso ni dwa wacho gik moko ariyo mopogore. Koro an nadwaro ni kane ber, to ne jogi conform to wach gimoro achiel. Nikech ing'eni as tax consultant, wan wa advice mana clients mekwa on the issues mag rulings mag court, to gi issues kako onego bed ni ushuru timore nade ichulo. Chik mar omenda oting'o chik mang'eny e iye. Iyudo ka VAT Act ni e iye, excess duty ni e iye. Omiyo chik mar omenda ma 2023-2024 nokomulo mana ushuru matin, nomulo ushuru mathoth e iye kanyo. Koro kono wacho ni ne orach from the beginning, ok onego bed ni moseng'adi kata odhiyo, onego bed ni koro ing'eni gima gini temo wacho ni chakre ne ruling wuogi kadhi mbele ema we utimo kama, lakini machon to weya uru. Koro for instance, kane ng'ado levies moko mang'eny
to ne in gi programs idwa implement to wach ni gini is unconstitutional. Manyiso ni the program itself that were tied to such taxes be onge kaka inyalo implement unless koro sani as per law legal an ang'e ni in my understanding of financing basic and business law ni koponi chik mar omenda ma 2023-2024 go piny 2024-2025 be ok ti koro 2022-2023 mano bedo action ema nyalo tiyo to mano kel vacuum gine kel vacuum ne sirikal nikech onge timeline mar chik mar omenda chik mar omenda kata sani can be introduced ma go through public participation nikech gin mana measures ma sirikal dwa tiyo godo mondo mi gichok ushuru matei up ge budget magin go. Erokamano ahinya CP Evans Ogutu. Penjo mipenjo kar kanyo adami mana thuolo akili mondo mi oduoke kotenore koda appropriation bill nikech nyaka sani yangore kanyo niero koro kosebedo chik kendo fuok mane neno kanyo fuok makore lach mewacho ni nyaka sani odhi bedo kata ka iduoko gi piny e yo machal nade to budget ming'ado ka ing'ado gi kaluwore nade. Ageni winjo penjo mane CP Evans Ogutu openjo kanyo kinyado thuolo mondo milerne. Erokamano dho ni wasengeke matin ni okot mono sirkal biro gi miluongo ni supplementary appropriation bill mabe e historia mar Kenya nyaka ne e katiba ni mae supplementary appropriation bill mobiro mapiyo piyo nikech obiro bang' dwe achiel kende. Koro sirkal nyalo biro gi supplementary appropriation bill mondo ong'iane ni to ere kuma nyalo ng'wede weche mag omenda ma kumara ne rach kuma ne waketo mathoth mabino ka ker ne nyocha wacho ni koro gima dhi timo wadhi bedo gi austerity measures. Seche mane ker wacho ni wadhi bedo gi austerity measures tiende ni nodhi golo nitiere migawo mano miyo omenda koro migawo mano miyo omenda go koro idhi tamgi to mano inyalo mana time supplementary appropriation bill. Koro wang'iyo en gimoro mochuogi en chik mochuogi matin mawacho ni appropriation bill mane wapas chande no wacho ni kaka na chiwo ranyisi ni kara mana $3 million to wayudo ni koro wanyalo mana choko $2 million $1 million ni ere kaka wanyalo poge migepegi mondo wang'e ni ma wamayo man to ma watero kanyo. Koro supplementary appropriation bill chiko yie to mane gima nosetim kaka nyaka mentiere bende ing'eto mano chiw kod doho mana juma mokalo ni korka kori ni mar en penjo maduong' mabiro on public participation kata choko pach jopiny e paro moro amora mar chik nikech gin paro to pach jopiny ponono itimega yo moro mang'wech koso kuwinjega ahinya e bura mano makanyo kod oganda mopogore opogore gin ji mathoth kendo wacho ka list en 20 gi wiye ka rango respondents mantie kacha kaachiel koda ka jogo mano chwalo appeal mane National Assembly kaachiel koda ka speaker mano mar od bura mamalo. Jogi duto kama ne gintiere Okia Mtata, nitiere Eliud Karanja, Michael Kojo Otieno, Benson Odiwuor kin mamoko list mabor ma nitiere karkani. Paro mantiere on choko pach jopiny debed ni en moro monego bed ni rango gi wang' moro maiye ka kinde mabiro wadhi bedo ka waloso paro mag chike kendo kadhi mondo mi gibed chike kato bang' tero gi e doho. Erokamano gi in the words of doho mar appeal giwacho ni gi dho ngere ang' naloki gi dholuo ni public participation is not aspirational and it is not progressive. It is immediate and justiciable. Doho wacho ni weche mag public participation ogin gik mabiro nyime mwagombo ni otimre to gin gik matimore sani kes gibiro gi molongo ni article 10 mar katiba e weche gin achiel kuom gimoluongo ni the national values on the principles of good governance. Koro doho wacho ni gin gik monego bed timore sani ma koko migi maino to ng'ato nyalo dhi e doho mar wacho ni choko pach jopiny nokotimore yo makare. High Court bosa wacho ga pile ni wacho ni weche mag public participation en both qualitative gi quantitative. Koro wan gi framework mang'iyo kaka inyalo tim chok paro. E case mar amenda ni gima jogo notimo marach mana sawacho ni ichuogo chik ni nyiso gi niya mae gima wagombo timo miket je public participation. Kese mitimo public participation itime tieng' adek. Wan jok maluongo ni stakeholders. Stakeholders wanyalo luongo kaka jolo Society of Kenya,
association mag importers, matatu industry, mago stakeholders. Iluongogi tipenjo pachgi. Kia kanyo to wan gi jopiny. To gimar adek, wan gi gimoluongo ni technical aspect mar bill. Koro the experts iluongo. Ikawo tax experts ikelo kanyo, ikawo lawyers ikelo kanyo. Ka en weche madhi gi weche mag thieth inyalo kelo dakteche, kata ka en weche mag jopuonj kaka CBC ikelo jopuonj. Jok mong'eyo weche machalo kaka syllabus gi machalo kamano. Koro mane meaning mar public participation. Gima hinyowa ahiye thurka makara sani na dhi nyime en ni gigi watimo gi gik maluongo ni for cosmetic purposes. Ka kier mana matin ni en ok chuo kogno mar nominees mag cabinet secretaries. Iwira wira mo. Mineno kata mana ka jakom mar od bula Moses Wetangula oduoko penjo on behalf of interviewees. Tene o complete answers. Ka ng'ato wuoyo to kapok ng'ato tieko ne to oseroyo owacho. Koro ok mi jogi thuolo penjo mipenjo bok oket gi tago maliet ni to ni bentie mna. The same thing gi public participation. Gitime for gimiro ni cosmetic purposes. Do gitime mondo wachi ni koro ka dhi edo nikech kidhi achiel kuom gimo minyalo declare an act of parliament unconstitutional. En ni kono kotim public participation. Kara no kotime yo maber. Koro jogi in gitime mani koro mondo record obed ni ne gikete gazette. Ni wa invite gimilongo ni memorandum. Ama ni wacho ni wadadhie public gathering. Iwinjo. To hie ogingi. Kaka finance bill 2023 ni. Entities madhi mi ochiko gi prochiko gi wiye. No dhe. To atamalo prochiko. No kwero wach mar finance bill 2023. Modagi. Ji mathin emano yie godo. Ipenjo ni tang'o momiyo ka ji notamore. Ere gi no chuno jogi ni nyaka gi pass chik machal kama. Kori penjo ang'o momiyo kare numanyo pach ji. Umanyo pach jopiny to kusiyo pach jopiny to kutigo. Ok inyal chuno ng'ato gi chik mok dhi tiyo. Ok inyal dhi kumoro kes ji nigi priorities. Wasemiyo kata ranyisi no. Kidhi e gweng' ma yaw thoth to pi nitiere to gionge gi chiro. Ok inyal dhi tinyiso gi ni oda kunyonu bomba ka to already gin gi yaw. Ginyiso ni ka chiro monge kata stima onge go. Tiene ni seche mida timo gimoro nyaka ipenj ni to priority gin ang'o. Mane gima enyo sirkal ke sirkal gidwa ni gitimo gik moko gi agoko to kada gitimo public participation in yana for formality kata for cosmetic purposes. Emomiyo ka gidhi e do to do winjore kendo jo mosekonyo migawo mosekonyo jo Kenya endo nikech geto o gitenore gi weche mag siasa. Kes jod bura oningo bede gimiluongo ni the doctrine of separation of powers. Oningo bede gi oversight executive. To gin gi gik miluongo ni party position. Onge jok mosethiro dongruok e thur kamalo jod bura. Giketo maino ne public na party position maloyo maslahi mar japiny. Gimiluongo ni parliamentary group meetings, PG meetings. Ni ochok jo Jubilee, ochok jo ODM, ochok jo UDA. Ni one position marwa e bill chalo kama. Jo od bura samoja ni position mar bill chalo kama. To poko dhi dala. Poko dhi constituency mare. Jok mano go ne kura ni to uto gini. Ochalo nade. Ero ngo binyo atemo. Kor mane gima enyo. Erokamano ahinya. CP Evans Ogutu ageno ni winjo duoko ma omi kanyo bende achiel kachiel. Penjo madani mondo mi duoknwa sani bende nitiere gik mathoth ahinya kotenore koda chike gi mag choko osuru mathoth ahinya mamiyo piny Kenya doke chike go mano kadh mogik higa mar 2022 mag weche gi mag osuru. Keto waka machal nade kotenore kod weche mag mauta ma ikinde ka ne en atamalo 8 e VAT nomede mochopo atamalo 16 mana achiel mantiere karka. Nitiere gima nochuno mane nyaka keti ne wego ohala duto maluongo ni e-TIMS. Nowach kata ni nen mandatory issuance mag e-TIMS invoices ni jogi duto. Mano bende nen gima no omedi e Finance Act 2023 e kinde mokalo cha. Kaeto bang'e nitiere mano wach nitiere duoko withholding tax mano ka pok ochopo tarik 20 mar dwe ka dwe. Mano bende nitiere karka. Oketo ka machal nade ka wadok chien wadhi neno dok piny e nengo mag modhi koso gik moko ok nyaka dok piny pacho ka gi lony mar weche mag osuru gi bende.
Erokamano Cleo, an gima nyalo wacho ni mokwongo wang'iyane uru kaka budgeting itimo e Kenya. Wang'iyane stages ne duto to gi chike matemo siro budget kaka idhi ti godo. Nikech gima ahinya gima ineno wa discuss ni, most of these things are done at formulation. Formulation ema keto pesa midwa tigo e budget. To ing'e ni jabunge, nikech nitie chik ni bunge ok nyal kadho almost I think en 1%. Ok inyal temo loko budget ma omiyi gi county executive. En mani you can either decline to approve it or you can approve it. Chik mar omenda ma 2023-2024 ne nitie a lot of memorandum mane oor ne jood bura mondo mi rejecte. The only problem manobedo ni jood bura, kaka osewach gi osiepna manie studio ni, jood bura mang'eny ne kao party position. They were not voting on the finance bill as is, ne gi vote komigi chik kako onego bed ni gitimore nade, kako onego bed ni gisiro finance bill no kata ok gisir. Omiyo view mar public participation gimosebedo ka hinyowa Cleo, there is no clear legislation mosekale od bura ni mae framework kaka ida tim public participation. Onge chik Kenya ka, which is an act of parliament, nikech ineno act of parliament gi draw those acts from the constitution. Nitie mana kaka katiba osewacho about public participation, adieri judiciary chik ne ok loso chike. En ng'iyo ka gimoro nobedo maber gi chik kata ataro mar chik. To gik ma koro giloso go giluongo gik miluongo ni case laws. Ng'ato keto opinion ne mano bedo law. Ng'ani bo keto opinion ne kaka onego bed, kaka sani Court of Appeal jadek owacho ni magi ma ne rach. Iwinjo. Koro mano bedo chik manyien mane jo Kenya onge go, but ideally od buro onego bed ni kelo a policy document gi clear framework kaka public participation onego tim, mondo mi kik wabed nikech ng'eny chike mag sirikal doho go piny nikech public participation. Nikech onge chik mane giseketo as an act of parliament ma ji oyiere ni mae kaka idhi tim public participation e gima hinyowa. To ka dhi e wach mipenja mag gik mane nitiere finance bill 2023-2024 ma koro nobedo finance act, adieri ne giwacho ni gidwa standardize gik machalo VAT, gigolo gi 8% to gikete 16% e weche mag fuel. Adieri ne jopiny nong'ur ahinya e weche mag VAT go, nikech we were not after the standardization mar VAT. Wan wang'iyo ni the triple effect mar nengo mar mo, kigoye ni pap to dhi hinyo ng'ama ngimane ni piny. Adieri kata neno ng'anyo ma joma tindo chakoni nochakore 2023-2024 kane wawacho ni we umulo mafuta, nikech mafuta kimulo timulo a lot of things e economy, ibiro hinyo jok moko man piny. Adieri nokowinji ma koro timore nade, ma koro oseng'adi ushuru nyaka sani. Koro gima od bura be nowacho, nikech nok gichiwo chik mar chungo pesagi kani ng'adogi. Koro up to the time of ruling no, pod ni ng'adi ang'ada at 16%. Koro gima no I expect ni before omigi stay kaka od bura, to nonego bed ni nengo mar mafuta to ne dok piny from the date of that ruling. Gima gibiro timo ni, ing'eni gige sirikal gi be nigi siasa. Either gibiro wacho ni gini noae od bura, gini noae doho, to pok wabedo sawa. Ing'eni ng'ato nyalo ng'e ni ruling to osebedo med, ma ong'e mani mate ruling mar court. To tamore atama ka pod manyo stay mondo mi omed ng'adi ni pok ayudo, pok abedo sawa. Koro ka joka nosesabu gi, onego bed ni gichiwo appropriate circulars ni issues mar fuel, any other taxes is related to it, which was not part of the 2023-2024 Finance Act to bedi, lakini VAT to dog to 8%. And mane kaka my understanding in terms of taxation kaka onego tim. The electronic tax management information system, the ATIMS manegi keto, to give the deadline the withholding tax. As long as those provisions nenitiere Mane Finance Act 2023-2024, kapok oket chik manyien kata supplementary bill masani onego bed ni ichako, kato ni general pok appeal to wadhi e marwa ma 2022-2023 mar 2022-2023 mane tiyo
and they were having issues of ITAX. Yeah, kaka netimogi. Koro the issue, the creations of the 18s, the issues of the deadline of submission mag withholding tax on 20th, the issue mag VAT on fuel, mag chike manokel gi Finance Act 2023-2024. Omiyo sani kapok sirikal oyudo chik mamiyo gi mijingo mar ng'ado osuru, nikech as at now adiri kleo nengo mar mafuta pok nodok chien. Manyiso niya, the effect of that ruling pok obedo felt ang'o underground gine ne jopiny. An kane pacha to nang'iyo ni sirikal ka for the doctrine of constitutionalism kendo giwinjo niya mae chik monego bedni chik matayo Kenya kae ni koseng'ade gi doho to onego gine. From that date nonego bedni waneno effect immediately on issues mag fuel. The only thing any Energy and Regulatory Authority, the EPRA, they bro wacho ni gin gitimo ga reviews mag monthly. Lakini onego giwe niya in as much as gitimo ga reviews mag monthly, onego bedni ka poni chik mar do seng'ado. Onego bedni gibedo piny, they do a supplementary effect of what they are doing mondo mi gior bill manyien. Gima nyalo hinyo gine en kama kleo gima ng'eni jioe gima ng'eni hinyowa economy ka. Sama ng'ato nowaro fuel to noware gi VAT mar 16% donge. Alafu chik mar do bochako wuok to wacho ni duok gicha at 8%. Ng'ama ne nigi stoge mang'eny ni apa ni mane odhi tero kanye mane gimomiyo wacho ni kata kano seng'ade to nyaka hata yud mana pesa racha te. Mane kama ne ka siasa nitie omiyo ng'at mano sekawe gi stock cha time kamano. Ero kamano SCP Evans Ogutu lere eyo makare kalore kaka iwinje. Wadhi no ka gitimre nikech wacho ni kosa do osegolo ng'eto mare. Omi sirkal thuolo marom nade mondo mi oket gigi tin duoko wadog chien e chike manokadh kendo mane jatend piny okete kokiga mar 2022 mane chik omenda mokadho. Erokamano kapok aduoko mano nitiere wach ma Evans owacho ka monego bed ni alero. So owacho e yo ma onyalo mislead. Kipenjo penjo manitiere television ka ni watiyo gi chik mane mar omenda mane. Penjo maduong' en ni finance bill en ang'o? Finance bill en gima iluongo ni an omnibus bill. An omnibus bill en bill matemo amend chike mopogore opogore. En bill achiel to o target chike mang'eny motemo amend. Just here wawuone kata ni gi chik achiel inyalo bedo gi bill achiel ma amend mana chik no wuon. To finance bill to amend mopogore opogore. Chik no kodonjo ni koro en chik ok obed Finance Act. Chike mane bedo amended ka ema dhi bedo amended. Koro ok owachi ni wan gi Finance Act. Koro ok en adiere kaka Evans wacho ni watiyo gi Finance Act 2022-2023. We don't have given only Finance Act 2022-2023. Chike mane bedo amended ka kano mulgi kata ok omulgi gin e chik. To kendo wacho ni chike ma weche mag osuru gin mopogore opogore. Mana se kada wacho kaka weche mag income tax, VAT and all those. Koro tenene ka gimoro fail to wadhi sections mag chike mane bedo targeted go. Koro onge gimoro achiel ni Finance Act. Mar ariyo kwa biro e penjo mani penjo. Do seche moko ka ng'adoga, seche moko gimiyoga sirkal thuolo mar timo niya wadeclare gini unconstitutional, lakini wamiyo dweche machalo kama kata ndalo machalo kama mondo Attorney General osum paro ne sirkal. Ma akano tem kama ne onge thuolo. Kes do ne wacho ni it is null and void ab initio. Tieni chakruok ne. Koro kaka en, apart from wach mag tax refunds, sirkal ok nyal tiyo gi proposals mane nitiere Finance Bill 2022-2023 mar choko osuru. Koro gidhi mana ng'iyo ni to seche man wagombo mondo wa amend chike mag motenore gi weche mag osuru. Kane wa propose section obed kama to koro olwar. Chik no seche mane pok wa propose ne wacho kam nang'o. Mane magidhi tiyo godo. Ko wanyalo duoko penjo. Erokamano ahinya. To bende jotend migepe mano Musalia Mudavadi mana machiegni kaka ne ntiere nyima od bura gino mano lose ka kane wacho ni ntiere omenda monego bed ni imedo
kata michoko mathoth kantiere weche gi mag usuru michoko e migepe mopogore opogore maromo kacha bilion 30 mano kantiere e komenda ni mano mar 2024 kod 2025 kendo mano bende ne nitie gino ne tax amnesty kendo gini mane nitie program ne mane nitie kanyo kod jo KRA ma bende osebedo kacha kadire kuom thuolo moro malach ahinya ma bende ne en weche mag tax amnesty ni ne gigo mane nitiere ka e chik omenda mano mar 2023 e kinde ma wantiere sani oketo wa kama chal nade ka chike gi nitiere jotend sirkal onge ma bende choko nego bende dhi nyime kata ka en ng'uono ma ichiwo e weche gi mag osuru additional kata mamalo mantiere kar kae choko monego bende bedo e higa achiel mag jo KRA ma koro idwaro kae omenda maromo bilion 30 monego bende choko kendo keto gi kama chal nade weche mag tax amnesty gin waluongo ni tax incentives ma seche moko sirkal biro go mar lombo jopiny mondo migi yot e weche mag choko osuru koro seche ma do wacho ni gigo ok nyalre otamre to gigo gin waluongo ni they fall by the wayside gimoro kata no ber kata no raj koro gino dhi kamano koro jok mane ng'uono negi jok mane osewro kwayo po nono mag ni mondo mi ong'uon negi ni ero gini timre kaka kata dates go ne bedo ga extended gichung' kanyo no wan nyaka gik maluongo ni administrative pronouncements ok ochuno ni gimoro amora nyaka bed e chik KRA kata en ginyalo ng'iyo kidhi jok motelo ne KRA ginyalo bedo gi those administrative policies ma ginyalo wacho kes wan gi policies modhuro kara mar osuru ma ginyalo wacho ni to koro ere kaka wanyalo encourage jopiny mondo wachok osuru koro mage ma ginyalo biro godo as part of their policy programs kes gimoro amora ok nyal bedo e chik nitie gima ka jatelo biro wuon ofis ng'iyo ni to ere gaps ang'o mi osebedo ni nitiere pek e choko osuru ere kaka wanyalo konyo jogo mondo ne ni ochoko osuru en weche mag demokrasia koro mago weche ma kata gintiere finance bill kara ne gionge to mago administrative convenience ma seche moko KRA nyalo biro godo kes ng'eni gima hinyo KRA hie KRA en gibolongo ni is more punitive than encouraging in kineno kata mana email moa KRA ma remind ni tax returns chiegni don kapok yawo email no tikwongi iyamo mondi iseluor ng'ato moko sendakore ni to koro jogi dwaramo they are never friendly nikech kako kete gina jok ma tinde ginyalo kata dhi mag din bank mari ka gichiwo notice e bank ni mok inyalo access pesa unless ni appeal case wan gimoro ni tax appeal tribunal minyalo dhi appeal koro gin punitive ng'ama donjo kacho ningo bed ni ng'iyo ni to ere kaka wanyalo ng'iyo gimoro ni tax regime mar page ni mondo ng'ato ne ni KRA bedo gi in a very friendly way makara achulo tax an gi kwe kata ok achulo ni a default an gi kwe ni nyalo miya yo moro manyalo chulo go mos moko tere do erokamano yanga duwo iri mondo ayud wach mari mogik otenore kod ka sirkal dwaro ka ochiw stay order tiende nang'o ni gigi duto bende ni gimoro manyalore koso ma osedhi yanga duwo iri kanyo ka gimedo gi wach mari mogik sani an kuoma CPA Evans Ogutu kaluwore kod report manopedhi nyim od bura mogik yangore ni paro mar chik mar omenda mar higa mar 2023 nokotimo maber ahinya kaka nigeno ahinya gi sirkal mar Kenya Kwanza ka bende kar mondo mi gichok target margi manen bilion 214 ne gichoko mana bilion 131 kende e thuolo no mane nitiere kata ka otiyo kata ka manyien pok owitoko kod jatend piny Kenya William Ruto kuome kaka intie kanyo duto rem chopo target manoket kata gino mano bende ochoki nokete obedo kama chal nade e thuolo mane otiyo timbena mano gi wach mari mogik ka watieko erokamano ahinya Cleo gima nada temo wacho mane mokwongo wakili wacho ni seche moko nyalo bedo ni ok odonjo it japiny maber gima temo wacho ni ing'eni bill kosebedo passed gi National Assembly to bedo act en mani bill miluongo ni finance bill ni en ga kako wacho ni omnibus ni ng'eni ji mang'eny ok winj tiende ni oting'o chike mang'eny madhi bedo act ineno ka gima waluongo ni finance bill ni iyudo ni oting'o gik machalo kaka VAT act ni e iye
nitiere Income Tax Act ni e iye, nitie Tax Procedures Act ni e iye, nitie Miscellaneous Fees. Koro gimomiyo waluonge ni kosekadhe ng'eni kele ka ni en finance bill ma japiny okia ni en buk moting'o chike mang'eny e iye. Iwinjo. Koro for the public understanding, en gi gino te kaka ne en gi onywande gi chik go duto to e iye. Ema ne do ok owacho ni mane ber e iye kata mane rach e iye. Gi chike go duto, be it a VAT Act mane nitie e iye mano bedo par, be it an Excise Duty Act mane nitie e iye, be it a Tax Procedures Act mane nitie e gini te. Mane gima do nowacho ni koro nigi shida. Nikech kok itimo ne public participation to onge gima ber e iye. Nowacho ni as is te nok otimore e yo maber. Kadhi issues ma ipenja mogik mar chik mar omenda 2023-2024. Ing'eni sometimes a tax consultant wanyalo wacho ni ng'ia ne new revenue streams manyalo konyi, inyalo broaden tax base kata inyalo increase the tax rate. Iwinjo, manyiso ni vertical iwacho ni nitiere man go sani we amed ushuru go odhi malo mondo mi kata kane mana fuel mafuta mane an go tamed sira mafuta ni fuel amed ushuru e iye miyudo ka nengo mar mafuta madhi mbele. To nwatemo advice kata nwatemo keto memorandum ne jood bura ni nitiere other untapped potential ma sirikal nyalo yudo godo pesa moloyo increasing tax rate on specific products. Nikech maka ibro yudo ka kuri chopo ne jopiny an elastic limit ma gima ni pani bro yudo cha kuri tax gima koro gidhi weyo. For instance, ing'eni sama kuri tax ani koro natriembo gacha digo tich iketo na fuel so high, iwinjo, manyiso ni ok anyal afford. I will decide maybe awe gari na dhot adhi gi matatu, iwinjo, manyiso ni kama ni ng'eni you will sell much more, yudo ka sell in terms of quantity koro dok piny. Ng'ato nyalo wacho ni kar dhi kamoro ga piko to koro adhi kara gi ndiga. Nikech nang'o? Nikech kama iketo gie e level gi koro ok ginyal gine. Koro inyalo paro ni kamedo ushuru ka tadhi medo yudo ushuru to kare at the end of it the triple effect kata gimichoko malong'o onge. Mae gimomiyo nowacho ni review the issues ma tax manobedo past 2023-2024 mondo mi uchok mang'eny. To mar ariyo kleyo gima ne nyalo mono sirikal yudo pesa ne. Kamano kwa tieko. There are weaknesses in tax administration mar KRA. KRA bende nitiere kaka ne collection percentage of the GDP. Tiyudo ka that percentage has really reduced by around 4% or more. Manzo ni nitiere loophole mar KRA kama ka ging'iyo malong'o ok onego kata med usuru to nigi eri engineer KRA mondo mi ochok usuru magi yudo mondo mi usuru mang'eny owe dhi e loophole mang'eny. Otherwise kamano ahinya an gima ng'eyo en ni chike moko mane koro bedo kagi mane nitiere 2023-2024 koro ok ti. Koro manyiso ni serikal mar do magine bunge koro kel supplementary e treasury mondo mi gilok chik manyien manyalo tayo kaka finance bill 2024-2025 supplementary. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya CP Evans Ogutu, lere yo makare. Nitie ote thoth ahinya ok wasomo gi duto kata pok wachako somo gi to nitie wach mogik madayudo kawuok kuom wakili Charles Midenga. Abane jokenya oyudo fuong'ruok ne wach ng'eto mar bura mar appeal. Do mar appeal nikech wasebedo gi kiond ko achiedh nade mudo lak gi wake mudho e thurka kaluwore gi weche mag kech. To nikech ng'eto kamano weche mag osuru mane dhi hinyo jopiny koro ogol oko. Gima hinyo wa hie ka en luongo ni office mar Attorney General. Attorney General onego bed ni somo paro. To yudo ni Attorney General obedo advised gi sirkal instead of him or her advising the executive by the law. Wan gi mogwel masani koro idhi chokogno e weche mag Attorney General. Wakwayo sirkal ni ok ochuno ni wadhi e doho mondo wach ni gini rach. Can you do the right thing? Timuru gimung'eni nyalo konyo jopiny. Wang'ia ni priorities as a country. Seche madhi e doho no ing'eni pesa di mitiyogo ka wedo hire lawyers to gi time ma koro gino igolo oko. Koro onego bed ni ng'ato timo the right thing mondo ne interest mar japiny nitiere kanyo.
erokamano ahinya wakili Charles Midenga kuom bedo kod okinyi ma kawuono bende twak ka warango nyakore mo jwang' ni chik mane mar omenda ma otiyo godo nitiere ote mano donjo kara kaka wuok kuom wakili Carrington Oyo wacho ni wakili Charles Midenga articulating it so well wacho ni what happens every year and mana basic amendments to existing legislation. Erokamano ahinya Elvis Biko ene chenro ka Eric Opeo wacho ni Eric Opeo ka wuok mar Sabit aparo ni chik omenda makoro debate mana ni mar 2023 kaluwore ni manyocha moko puodhi mondo mi uti ageno ni ioro dakika 19 mokalo iwinjo kama twak ochomo makoro iwinjo ni mane matayo piny mano kotenko weche go mag omenda. Erokamano ahinya Kimoso Welo bende erokamano kuom paro mar Akelo Brayo ma ochiwo ote mare ne CP Evans Ogutu Loch nyakora mo jwang' dakika achiel kende morom odong' kanyo tromo sa 5 mar onyango. En geno mara ni puonjri gik moko 2 kata 3 kata mathoth moyego mago mano bedo godaro kiny makawuono kana warango ni chal mag weche go mag uchumi tainya e chik mar omenda masano tiyo godo ka wantiere kodi kar kae nantie ka kod CP Evans Ogutu ka entiere county ma Migori mano jalonyo weche mag uchumi kachiel koda ka okil Kamaloka Charles Midenga ka onani mana ya wuot Migori county studio kar ka Antonika Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokio nyaka Chisango Oriti Masani med neno Ramogi TV.